Ni bobed ka itimo nonro matut e yo makare nikech wacho kae ni Meshak Nyana Siekera Ombati nyaka sani koro iseyo ni ne onego wuode miluongo kanyo ni Givana Nyamweka mane higa mar 2022 wagino ni bobed ka itimo nonro matut mar yango ni to en ang'o manotimore to dira kano chiwore ka obila mana kaka isepenjo no Sharon ang'o momiyo koro iwe thuolo kar mar mondo mi obila omake e kinde makoro kata odinne e kinde ma itimo nonro matut. Sigana makamano ndikanyo kod Joseph Openda e ite mar 8 mar gazet mar Daily Nation. Nyakwara Muge nyalo somo matut. Nyakwara Muge jong biro somo nyaka joneno mabende nodadho gi joneno maderoma adek kanyo. Joyce kapok watiko nonro mar gazet akentiere wach mabende nomako wangi anno ka Wilus chako donjo studio network mokwongo e chenro mano mar opil. Okaneno wach machielo momako wanga Sharon kalo ni watemo manalda ke kwa nyalo ng'iya ni machinglo manitiere it gazet mar 13 kanyo mar mondo mi machinglo makamano aparo ni gitudore mana koda chike moko aboro ma jatend piny Kenya William Ruto nochwe koke chienga tich adek mano mar juma mokalo e ite mar 13 kanyo aneno machinglo makamano to kwa nyalo mana yude achiel kachiel mondo Nyakwara Muge jwang bende onene ane nitiere jago moro chalo ni otiyo kod simu mare to nitiere machielo orwako lewni magin mago kido mago bile pacho kate ochalo ka otiyo kod binoculars kose akane mani luonge nango kod dholuo to temo mar mondo mi ong'iane ni to ng'acha timang'e simu to tingo opingo e lwete matene no menyo kono nondiko gik ma ok ni kare to pa opingo ni e lwet ng'ano mano nyisi kaluwore koda paro mar chik ma bende nyaka sani koro nokadho bedo chik koro kitiyo koda simbi Nyakwara Muge jwang tigo de yo makare to mar mondo mi ing'e ni gin chike mage ma bende jatend piny Kenya nokadho aparo ni ma ikinde mane bed ni kopogore kata mna gi oboke donj kata mne mbui mar mondo mi isomane na bill 7 ma bende koro nokadho kaka chik ma koro kitiyo koda simbi mar ong'we yamo obila ko biro maki kanyo nikech santere neno ka gin gi binoculars nyororo bende giting'o iluongo nang'o ma iluongo nang'o mage pingu bende giting'o e lwetgi kanyo koro kitiyo gi simbi itiyo godo e yo makare. Joyce kapok wacho wachni mogik e ite Nyakwara Muge jwang mar gazet mar The Standard ang'eni joma mokalo Joyce manotimo weche motendore kod somo twak mane bago koda jolonya e weche mago mag somo kotendore kod kaka skunde osebedo ka miyo jonyuol omenda mathoth ahinya e kinde mag ng'anyo sani ka koro gichulo omenda igogi fuai mathoth. Nitiere skul mar Liten ma bende jopuonjre kano sedhi e ng'anyo Nyakwara Muge jwang janyuol ka janyuol ni dwaro mar mondo mi odhi koda siling 49,000 jonyuol notero skul ma kama e doho anno ka koro winjruok no bedo nikech koro jonyuol na dwaro ni siling 49,000 ng'eny to par ni en fuai mogogi mar nyithindo ma bende noketho mwandu to gidhi gi siling 49,000 jok ma pok otiko skul fee bende dhi gi zero arrears gidhi ka gisitiko skul fee na gitero skul ma kama e doho nikech ing'eni penj bende sechako nek bende jopuonjre settle mar mondo mi gitim penj maduong' mar KCSE sani koro nonyisi ni gichulo siling 10,000 gidhi gi siling 10,000 tekni thuolo mar juma achiel gicha gitero siling 5,000 mano kwan mar siling 10,000 kod 5 wa school fee bende jonyuol koro kwayo jopuonjre mar mondo mi owenegi e kindegi makoro ikruok mar penj dhi nyime. Wanyalo wacho ni en fungruok ne jonyuol go kalore ne kaning'iyo kit kethruok mag mwandu mano bede skul makamano emano miyo skul no koro dwaro pesa mang'eny ahinya jonyuol ne ywaka ni ang'o momiyo jonyuol duto nyaka chul omenda makamae to seche moko kotim nonro tinyalo yang ni nitiere mana nyithindo mane gine makoro ne gichako ng'anyo makamano mokelo kethruok mag mwandu makamano. Wanyalo wacho ni en fungruok ne jonyuol makamago kata kamano nyithi skul bende winjo bed ni gibedo kod horruok ng'anyo oke gino ma oke solution mano mar gimoro amora ma idwaro ji nyalo bedo piny to poro wach e yo makare maonge kelo tulo kata koko moro amora. Jess giwachni mogik wachiko nonro mar gazet. Wachna mogik to mana kaka isewacho jopiny okaw thuolo margi mar mondo mi osomane moko kuom chike aboro ma jatend piny Kenya William Ruto nokete koke nikech seche moko ka jatend piny Kenya William Ruto osechuo koke e bila bo bedo chik matende ni onyalo bedo ni koro chako tiyo e pacho kae kapo ni jogo makwedo moko kuom chike go dhie do ba do chungo gi bende nyalo bedo kang maber kata kamano japiny osom gi yo makare mondo japiny kik yudre kama tek mar mondo mi owach ni an nakia ni kia to gigi inyalo yudo kuonde mopogore mar mondo mi som kik yudre kama tek ahinya to jogo mohero tiyo kod mbui e pacho kae kata jogo makine mathoth gipos kata giketo sirikal tesri kokale yor mbui winjo bende koro gisomo chike makamago ging'eane matut ni giwacho nang'o mana kuma Nyakwara Muge jwang waher jogo ma bende ng'e somo ma bende koro kodie kona kik bed ni koro wacho ni donja ka yiem nono koko mano gazet momore e kind Daily Nation The Standard dhi nyiew parni otieno makawuono bende aneno ka nitiere tuke mago mag Champions League chakre saa 1 gi dakika 45 mar otieno nyaka saa 4 kanyo taparo ni tugo maduong' ma samara nyalo luwo
en Chelsea gi Ajax ma bende biro bedo katugo kar saa 4 mar otieno. Real Madrid biro bedo katugo gi Juventus, Sporting gi Marseille e kind mamoko. Koro inyiew gazet mar mondo misom. Dakika oskadho 6 tok saa 1 mar okinyi gi kanyo makiluwa giko mano mar nonro mar gazet. Chenro mabiro en twak e chenro mar piny ma bende nyawadwa Cleophas Oloch oseikorene. Orituru masane warada e chal mar fwambo. Nyinga Sharon Ong'aw. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, home of discount. Kotenore kod nonro wacho ni ji duto te mose survive kata jogo mose kedo kod kansa ni mar thuno dwaro sir makende. Wanyalo luongo ni emotional kata psychological support. Kaka anyuola, kaka family, kaka jogo mose bedo kod jogo mantiere kod tuoni. Temuru matek mondo migi chir, kik ketgi kod akweda, mondo migi yud hera kachiel kod sir magidwaro. Oteni kelonwa kod Royal Media Services, we care. Teka unusie gi wachno. To ano ka bibet ka ikinyome. To kate arus mare ano ka bibiro. Ere kaka ininyalo timre gosipna malich kamae. Kosiparo ni nen mana kende ka. An ka mora chiel kode. To joma ni kae te bende ni kode. En chunje adek. Osiep. Hera. Koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timo. Maye yawa. Ikrine wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Riuri kodwa e penj laktar ka osir kod CIC Insurance Group. Wadhi bedo kod Dr. Joseph Ochieng ka opuonji kendo lero ni matut e wi ich mawuok. Penj laktar kod Ruth Otieno saa 12 odhiambo kik bai. Osieko ni ng'eny nyar kawuono, matiende ni nitie ng'ato makata kama ne ok ogwele to osieko asieka, kendo kata ka oyudo ka ji chiemo to ok openji, odonjo adonja mana ka jakanyono. Seche mokagomo na terie nala, imos babana Batimaya kailionge Samora bedo pinyi dendara Awutoke na kajane ko endara Mondo yud thuma mar era machon kaka skiza tune mari dial *860 *416 hash. Ramogi TV e od jothumbe duto. Eruru kamano. Chakre sulwe mapod nyien nyaka duond jower mang'ula. Winyo sungore mamo wang winyo sungore. Wan gi thumbe manyien mowuok e dho nam nyaka e piny mangima. Wakelo ni thumbe kata ngolo, kata banjo, kata pado maliet mowuok e studio to chiko iti tir. Mami thuolo mar winjo duol kod wach mopogore opogore.
chendo manyien. Wuok tich nyaka tich abich, saa 5 onyango. Start planning your festive season escape now. At View Travel, we have the perfect early bird offer for you. To Jazendege Twende Costo for the festive season from the 23rd to the 28th of December. Make your festive booking by September 30th and enjoy discounted airfares. Experience 5 days in Mombasa from only 99,900 Kenya shillings on full board per person sharing, or soak the Diani Sun from 126,400 Kenya shillings per person sharing on an all-inclusive plan. Visit viewtravel.com or call 0703-254-254 and book now. View Travel. Dream. Explore. Discover. Geso kangeso, saparga chiel mamidhiambo. Mbamba toko, koma ye. Tudri koda ngeso kangeso sapaga chiel mamidhiambo e chenro mar tiedero. Oka kamwabro budho manyanga kowa kelo ni ngolo motimo cathedral. See you there. Tiedero. Geso kangeso, saparga chiel mamidhiambo. Manera Movie TV. Machigni nyakoromonga juange chenro mar ngoma owake. Wuok tich akelo ni mix bokwe. Kaito tichario reggae owake, yani tunaongea na majar Rastafara. Alafu tichadek nyakoromonga juange akelo ni mana yani ngeni bakagi wasani. Tichangwena is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii. Nyakura magojong Friday supuzo wake. Sapar gina kapaga big nyaka sapaga rio kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Ringreni wuoyo, to be ichiko iti, ena onda, rem mora mora, en ranyisi ni ringreni wuoyo kodi, e penj laktar, walero weche ma ringreni temo nyisi, ka wakelo ni paro mag jomolony. To wacho ni mondo mibed gi rageng' maber, nyaka bed ni chiemo makare, nikech askeche gi iloso kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar food allergy kae, to kinga ma del ma ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo. Koro konyono to onyono to choke cartilage ka toyore konyono nikech ratil mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV. Radio Ramogi, Kartun Jaluo. Radio Ramogi.
Chiemo ka chiemo nigi sigana mare. Moro ka moro kuom kit chiemo miyiero kelo ni gimoro manyien. Ojudu to koro kinen machagi ma en okelo ladha. Chiemo. Okelo appetite. Kata bed ni en chiemo mamit, manigi suya mamit, kata manigi iro, waduto wawinjo kitgi. Omit. Kochakore chuny pacho nyaka e Kenya mangima, wakelonu kit chiemo mopogore opogore, sigendni ma ok ong'ere koda timbe machon. Aleya en ringo mawanyeo walire to wakete gi chumbi. Kokalo kuom chiemo ka chiemo, biuru e wuodh ng'eyo kit chiemo, kit timbe kod tudruok. Tedo gi chiemo kod Jaelieta, tich adek ka tich adek, sari okinyi, mana e Ramogi TV. Nyakwara Moge Jwang oyawre kendo machiegni. Okinyi ma kawuono chenro ni maru piny kama twak wabedo godo dek osekalo 17 tok saa achiel mar okinyi ma kawuono. Kawuono en tarik 22 dwe mar 10 higani mar 2025 juma achiel tok nindo mano mar Raila Odinga. Odiochieng' machalo kamae ndalo 7 mokalo kata juma achiel mokalo, piny Luo, piny Kenya, Afrika mangima kod piny mangima ne ochiewo gi buok. Gima nochako mana ka wach manilieko noduogi Olande bang'e odiochieng' machalo kamae. Wacho ni chieng' tich adek mano juma mokalo, kalendo nochiw kod jatend piny Kenya ni Ogai mar ODM, kendo mane en Prime Minister machon Raila Odinga ne ong'ielo rengo. Nyaka kawuono Nyakwara Moge Jwang ogandawa pontiere kod kuyo malich kendo maduong' ahinya e chunygi kamoro amora ma gintiere. Wacho ni en hocho makende ma pod ikwayo ne oganda gi kamoro amora ma gintiere. Kawuono pod wantiere kar ka, wadhi nyime kod twak ka manyo kendo wamenyo lingany mano mar Raila Odinga kaka jaket ne ratiro mano mar oganda. Kawuono ntiere kae kod welo mwada twak godo achiel kachiel ka wanono kendo warang ni sigeni gi duto kama gintiere to gisebedo ka gidhi e yo machal nade. Kawuono wacho kanyo ntiere chike 8 ma jatend piny Kenya osekete koke. Moko kuomgi jogo maketo ratiro mag oganda oselero ni moko dhi ataro mano mar dwaro ma ponono gigo mane Raila Odinga ochung'ne motegno. Achiel kuom gi mago chike go matayo kaka itiyo kod mbui pacho kae. Mano dhi bedo ka warango odiochieng' ma kawuono. To kawuono wadarango ratiro mar oganda. En ang'o gini made Raila ochung'e motegno kata mongirore. Antiere kae kod welo ariyo adhi miyo gi thuolo mokwongo ka wachako twak mar mondo mi gimiwa rapar margi ne mosenindo Raila Amolo Odinga. Antiere kae kod wakili Gada Guko kachiel kod ka wakili Agoro Peter mabende wantiere godo ka okinyi ma kawuono ma en thuolo machako kod ka gimiwa rapar margi ka to bang'e ang'ono je twak achiel kachiel. Adhi bedo kata e twagni nyinga Cleophas Luoch jagismo kanyakwar mokiewo nyaka Chisango arwakni machiegni achaka kod wakili Gada Guko oyawre kendo machiegni. Oyawre ahinya Cleo. Mokwongo bende moso oganda jokanyanam ni oyawre uru kaeto kendo ang' naor lit utina mar lit mogik ahinya nikech nyaka ne wach ni chakre ne pok abedo gi thuolo ma watwak oganda jokanyanam. Koro agoyonu mos ne familia mar Jok Odinga, oganda mar Joluo to gi dhano te mane piny kae ma kendo ne ng'eyo ahinya kendo ne nigi geno kuom moluor mosenindo Raila Amolo Odinga. To kata kamano wacho ni gimoro amora manotimonwa, lwenje manogoyonwa kaka piny sani wasechopo kamoro ma wasekonyore, wan gi konyruok kata kapok wachopo kanan to wan gi konyruok, wan gi opportunities kendo wan gi human rights ma gima koro dong'nwa en mana defend gi mano wenwa go ema kikoro wayie mondo mawa, lakini wuoth to nyaka pod wadhi godo mbele. Erokamano nyaka wacho ni wuoth pod bor. Wantiere kar kae okili Peter Agoro. Erokamano kuom rwakowa gokinyi. Ne nyikwa Ramogi Jwang mosuno yawre uru. Mokwongo en lit makende marwa mar oganda mar onagi kod jo Kenya duto wito ngima Raila Amolo Odinga. Raila ok ne en jasiasa. Raila ne en jasiasa mane
kedo ne ratiro mar oganda ma constitution mar Kenya ma wan godo sani. Achiel kuom joma ne okonyowa bedo kod constitution ni en Raila Amolo Odinga. Kata wach mar siasa mar multipartyism masani ni e Kenya ka en Raila Amolo Odinga. No contribute greatly mondo wabed gi modern democracy ma wan go sani. Inyalo wacho pachi to inyalo kwayo dongruok be sirikal maka sirikal dhi marach kamoro to inyalo siem wang' sirikal. Mago gik mane ok timre. Koro wabiro paro Raila Amolo Odinga gik mang'eny nikech nokedo ne oganda to nokedo bende ratich oganda. Koro wawito wuoyi maduong' ma woche ne mondo mi wayud jasiasa moro kata jatelo moro e piny Luo kata mana e piny Kenya ka mzima kata mana Afrika machal gi Raila Amolo Odinga biro bedo matek. Aoro kuyo mara makende ne familia kod joluo duto. Kamano Peter Goro, mago te mabende pod medo donjo kendo medo mana oro gi ne oganda mopogore opogore. Kadhi mbele kodi kama irange Raila Odinga kod ratiro mar oganda. Gima timore kawuono e piny Kenya. Okenge ma piny Kenya osegoyo. Inya chiwo ne wach machal nade kit kaka ratiro mag oganda osebedi kacha ka iluwo kata ka irito kalore kod gigo mane ochungo mise motegno manoketo e weche gi mag rango ne adier ratiro mag oganda. Gino mosebedo kacha kowacho ni mano e ber kendo mor ma piny Kenya de bed godo ka iluoro kendo kirito ratiro mag oganda. Nyaka sani kiparo Raila Odinga kotenore kod weche gi mag rito ratiro ma kamagi. Adiri makende ne king'iyo history mar Raila mar siasa nochakore gi wach mar 1982 ku. To gima no bedo accused of ma from history noduogo fwenyne gin miriambo en nogore mondo mi Kenya ka obedi kod telo maber. Ndalo no ne wan kod telo mar party ne en achiel kende mane en KANU ma onge ng'ata manoyie ne bedo kod chama moro kata bedo kod paro moro amora mopogore kod mar Moi. To wadhi mbele banko 2 for 7 years ochako koduogo to oyudo ka gik mano ogore ne gigi pod ne dhi mbele. To gore ne multipartyism ma karomo 1992 ne wabedo gi multi-party democracy ma ng'ato ka ng'ato noyie ni nyalo bedo chama mari, ng'ato nyalo loso chama, ng'ato nyalo participate in politics. To ka chako biro kendo to bang 2007 election kane wabedo gi dhao marach ahinya Kenya ka victim mar Raila nokwal. Raila ne fight for this electoral reforms. To mondo mi wabed gi mise motegno Raila no fight mo wabedo gi this current constitution ma wan godo. Koro constitution ni en constitution maber king'iyo Africa kama is one of the best constitution. To wa credit Raila nekech struggle mar miwa constitution ma emomiyo sani inyalo bedo gi ratiro kata mana unjo media. Unyalo bedo kod paro moro ka gimoro dhi marach, unyalo criticize kata unyalo golo paro mopogore gi mar sirikal. Koro Raila wamiye wapare gi gik mang'eny, wapare gi constitution, to constitution ni berne en ratiro mag oganda mo protect. One of this ratiro en ratiro mar golo pachi, ratiro mar assembly, ratiro mar participate in political process. Matiende sani inyalo loso party ni mondo challenge Ruto 2027, inyalo bedo gi paro moro amora mopogore gi sirikal e yor dongruok. Ineno ni ati kaka yore mag dongruok dhi mbele kaka Kenya ok ber, inyalo biro gi alternative voice kaka gigi timore. Koro gigi ni e katiba ka ma Raila owe msingi motegno. To mondo mi wa continue gi legacy mar Raila mondo wapare maber, ene koro nyaka Raila no ogolo ngimane oko. Ok en no ratiro mar oganda. No ogolo ngimane oko mano yie tue, ng'ato tue igni 7. To kada bang' ka e jela no nochako duogo mowuoyo mochako duoke iye kendo igni 2. Koro nogolo ngimane oko. Koro gima nogolo ne ngimane en ratiro mar oganda ni. Koro nyaka wagore ne constitution ni ma msingi mar Raila miyo. Maka noneno ka Ruto nobiro gi bills moko mwaparo ne dhi duoko Kenya mbele. Matine ka ng'ato inyalo bedo gi paro moro ma nikech sani king'iyo Cybercrime Act mane gitimo amendment ni oyiene police ka gifeel ne post moro is offensive to ginyalo gole oko. To ng'ama omenego bende ng'iyo ka gimoro is lawful or unlawful en court. Matine sani kibedo gi paro moro mopogo ipost gimoro e mbui kata kamoro mopogore ma ng'ato fail e pachi owuone is offensive, onyalo gole oko ma ko dhi e doho. Koro magi gik monego bende wachiwore ne piny kaka Raila Amolo Odinga nochiwore ne piny mondo ka gimoro dhi marach to wawuoyo. Ne en gi Raila ne gi mbi mar wacho adier ne sirikal. Koro the only legacy mwanyalo miyo Raila
kaka wanyalo celebrate ngimane and protect this constitution mane owewago. Kamano kamano nyaga daguko. Aparo ni owadwa osewacho mang'eny ahinya kuom Raila ma kama udong' kende manyalo medo en ni Raila ne ng'at ma ne ok en self-centered. Gimoro amora manotimo nokotime ni en owuon odhi benefit nang'o, to notime kong'iyo kaka Kenya as a whole ne dhi benefit gimoro amora manotimo. Maendi manomiyo kata ka nomake ne ku en nodhi to mobedo iye, to jok mane bedo beneficiaries ne ok en. Kendo ka ji chak ne kane wachako chopeo kata mane yiero ma 2002 2002 ineno ka nobedo piny mong'iyo ni gima Kenya dwaro sani en ni Kenya dwaro telo maber. Telo maber ni ok ochuno ni nyaka wuog ira, nikech kong'iyo to KANU nosenjao piny kabisa higni gi te, kendo ratich ji nosebedo ka irocho sana gi telo mar mosenindo Moi. Koro noamua ni nikech koro Kenya dwaro telo maber, ok ochuno ni ane manyaka bed president. Kanye mano wache ni Kibaki tosha. Mano ne nyiso selflessness. To kata kwa chakwa duogo yiero ma 2017 ka Raila ochung' odhi maber ndi ka ji ochopo yiero ong'e maber ni gini ene manoloyo. Kaeto koseng'e ni ene manoloyo to dhi e court ma court no nullify yiero no. To ka court no nullify yiero ok nochuno ni ene manyaka bed beneficiary ni eto ere kaka odwa benefit en nullification mar court ni. Nodhi mondo demonstrate ne Kenya ni doho ma Kenya tiyo kendo doho ma Kenya luwo chik. Kupo ni IBC ne ok oluwo chik, to en the only option manen godo kaka Raila ok ne kono wafuasi ne ni wadhi uru mondo wagore gi ang'enge, wakeluru ang'enge mondo wakaw godo telo. To nokono gi ni the right way monego bed ni waluwo en ni wadhi e court. To ka wasedhi e court, ka IBC ok dhi rectify gik mane gitimo ka, to kata mana an presidency na nobedi. Okoro ok adwar. Emomiyo kane doho osechiwo duoko mokwongo mowacho ni yiero no ok otime yo makare, mo analyze kaka onego bed ni timo yiero, to kodhi ong'iyo to neno ka makosa mang'eny nonindo kuom IBC, to kong'iyo IBC be ok ne gichal ka gima gise rectify makosa ka. Mane momiyo wacho ni kupo ni yiero pod idhi mana time gi jogi, to kendo mana gi systems mano time godo mano kelo makosa ma doho oseyiero, onge tiende mondo an awuon achaka donji e gimolil. Koro Raila throughout ngimane tek ing'iyo tiyudo ka not make sacrifice ok ni mondo en owuon o benefit, to notime mondo jopiny o benefit. Mano bende momiyo gimachielo ma aparo ni onego bed ni wawuoye kawuono en Cyber Crime Act ni. Gini mokwongo mano kuong kele ne 2015. To ka nokele 2015 mokwongo, Raila gini nodhi e doho mane gi challenge provisions mathoth manobedo declared illegal unconstitutional gi court. To en owuon gi esechegi onge ng'ata manosemake kata manose accuse ni nitiere gimoro amora mondiko marach. In fact Raila nok thorga kata mana ndiko e social media mineno ma koro wawuoyeni. To nikech nong'eyo ni ji te jo Kenya tete to gi press ne nigi freedom mar express gima gidwaro. Koro onyalo bedo ni en owuon nokoyie gi gik ma ji ndiko, nikech gi seche gogogo migosi Moses Kura ne osebedo ka ndiko gik moko bende kuom en owuon mane ok more kendo ne ok mor jopiny. To nowacho ni en kata ka Kuria ndiko gik marach kuome, onyalo bedo ni ok oyie gi gima Kuria wacho kata gi gima ng'ata wacho, lakini right ni mar wacho gino to bro defend kata mana nyako tho. Koro mano manyiso ni en noyie mondo otim gimoro amora monyalo mondo ng'ato bed gi akine kata ka en owuon ok benefit from gima otimono. Kamara Odinga ninde sani gada guko ka gima kama timore e piny Kenya sani, nikech gino okal mano odiochieng'e sani rochopo juma achiel are ni ket gini kata jatend piny Kenya ket koke e paro machalo kamae. En moro manya bedo ni thiro gino mane Raila Odinga oyie malong'o ahinya kinde mane wantiere mano ngima. Kendo sani kata jok mane ywak, jok mosebedo ka ywage ahinya ka ntiere kata liel moting'o jatend piny Kenya mabende oketo koke karka ma bende chiwo luor ne legacy kata lingany mar Raila Odinga. Gini chiwo luoro maduong' ahinya ne legacy mar Raila Odinga, nikech king'iyo bill no kata mana kaka okete, iyudo ka ok en mana freedom of media kende. Iyudo ka gini kaka okete miwinjo ni kiani police nyalo donjo, ging'iyo ni gimindiko ni be en gima kare kosoko gima kare, to gidelete or gibuko rabuka ni in wachich kodi ni gik mindiko gi gik makare. Koro gima wadwa timo, wadwa dhir Safaricom kata kambi moro amora mag tudruok gi, to gidhi kwa gi information direct. Nitiere gimomiyo katiba no create doho.
okinyal bedo ni investigate to in ewuon isechaki medori power mar bedo gi final word. By the time miwinjo ka joge wacho ni police ni nosedonjo kacha mbong'eyo moneno ni gini rach moruche. Mae osetimo investigation, osenoni, mosekalo ni, moseng'ado ni guok. Osiwacho nango? Osenoni moseng'ado ni guok. Emomiyo osekawo nyaka tua moserucho gicha. To mae ngufu ma do emonego bed godo. Onego bed ni eno wacho ni ng'ani achich kode. To ka achich kode, ere kaka nyalo timo mondo non wach ni mang'e ni gini be en adieri, nikech do kende man gi ngufu mar wacho ni mae rach to mae ber. Mae oluwo chik, mae tok chik. Onego bed ni en investigate. Kose investigate to kawo gigi to tero ne do. To ko do ng'iyo gini ka be ng'at machielo ni be omiye haki ne mar biro mondo jitetea mondo lera nena dhoge ni anto kora chalo nade. To sama koro wadwa we ng'ani ma en obedo ni onyalo bedo piny kamoro e ofis kamoro madhi chai kata mana e ba to neno gima ndiko e ba kama entiere no to en gi ngufu mar wacho ni amae rach to seruche. Ana wuon kaka ng'ama nondiko gini en okia background man godo. Okia source na mar information momiyo ndiko gini. To isemiye ngufu mar amua gini te. Okowinjo kata kora ntiere gimoro ni right mar ng'ama odonjne. Onego bed ni kuongo winjo dhoga ni gima anta ndiko ni andike nango. Kure kidwa kawo atua mora midwa kawo. Tineno ka chal ka gima omegi power makata mana akina kaka ng'ama idonjone kuro okochunogi. Gidwa mana timo gik moko gi e pach ng'ato manu bedo piny to amua ni gini rach to setike kamano makata dok tera winjo winji ni anto kora chalo nade. Erokamano ahinya. Peter Goro, weche thoth ahinya mantiere kar ka. To gino ma jatend piny Kenya otimo, bende ochiwo luor ne legacy mano mar Raila Odinga? Gini ok chiw luor ne legacy mar Raila Amolo Odinga nikech Raila fought for democracy. To in democracy nitie freedom of expression and freedom of speech. Mage gini contingent rights. Matine mondo mi kidwa express yourself politically nyaki wuo. To ka ng'ato katel wuoyo mari ok inyalo wuoyo. Matine you can also not participate in political activities. Raila ne stand for good governance. Mondo mi fight for good governance nyaka be ne oyieni mondo mi inyalo wuoyo, inyalo wacho pachi. To ka gikatel ng'ato wacho mar pache, matine ma affect nyaka how we can develop as a country. Ma gini chalo gima omok legacy mar Raila Amolo Odinga. To mana kaka osiepa magado wacho no ne Raila no nitie in fact onge politician mosayanye Kenya ka moingo Raila Amolo Odinga. To an nyaka ne nyuola kata nyaka na chak ng'eyo wach mar siasa pok awinjo chieng' moro ma Raila otero ng'ato e court ne ng'ato yanye kata ne ng'ato ketho nyinge. No wacho no unyalo pogoru gi ng'ato e paro. To kata mana sama upogoru e paro nyaka respect paro machielo mar ng'acha. To gimoro na wacho ma be gado se wacho ng'amo nego be ne amua ne gimoro is unlawful or lawful en do. Koro kid imiori teko mar do mar ka ng'ato nikech ma matini polisi ng'ato nyalo biro to owacho ni ino wach miwacho mar siasa ni kata wach mo machielo opogore gi pache to neno ni ati gino is unlawful kata neno ni offensive to gole oko moko mi fair hearing makata okudhi e domo ne dongi ni to gino is it offensive or not. Koro gigi giduoko wachien kaka oganda. To awacho ne Raila Amolo Odinga nodak ngimane ko fight for the evolution, ko fight for this constitution, ko fight for this democracy. To msingi maduong, foundation maduong ma wewa godo nino wewa ne ka sirikal dhi marach to wabede kod courage mar nyiso sirikal adieri. Koro nyaka thundi moko wuog oko mondo mi kata mana jomoko maneno ka sani jomoko liethore ne giwacho ne ginyalo romo e wuoche mar Raila Amolo Odinga. Magi sama wang'e joma nyalo romo wuoche mar Raila Amolo Odinga. Raila ni noko tima gigine no bete ode. No lose no keto nyaka ngimane e line mondo oyie lose ngimane gi comfort te Raila Amolo Odinga an ka wang'e adieri makene mwandu mar piny ni no saloso moromo. To ma pod ne ng'amo yie okawo nyaka ngimane odhi e jela mondo mi jopiny enjoy. Koro gima ne Ruto timo ni en gima nyaka jopiny wuog oko mondo gikwer rais ne waluori ni miyo wuodwa kano thobe ni miyo waluor makare lakini kamedhi ni mondo mi wabed gi development dhano nyaka yiene gi wach pache makata pache no rach
Cleophas to ibiro gi mari maber iwacho ni in pachi no rach mara maber to ji te winjo parogi mano koko wabedo gi demokrasi mano kaka nyalo bedo gi development ng'ato kelo pache to from these ideas wabedo gi maber manyalo gero gada. Erokamano ahinya Peter Goro. Gad akitwa kendo kae ng'eni kapok wadhi ir Ruth Elida Otieno man Kisumu watamo yudo ka kwanyo ture kod achiel kachiel to sani kunwa kamane kalure kod historia kod kaka chike matayo piny Kenya historia mano mar Raila Odinga kotenore kod wach mar detention without trial inyalo maki tiketi e od twech ka ok owinj pachi kendo ok owinj kaka in gini itimo nang'o kata ok oketi kata mondo mi iduok penjo moko gini noloko kaka irango chenro moro amora matimore do kata kaka iluwo ratiro mag oganda ma piny Kenya e yo machal nade nikech magi manotimore are 1982 gigi dhi nyaka early 2000 kendo ka josiasa gimako jopiny moko bende nitiere kar kae kama gibedo kaka irango kendo mano miyo jopiny obedo kod picha moro ni Raila Odinga en gi image moro mar bedo victim mar state oppression ni jogi nyanyasa ratiro mari kendo gimedo mana thire kama gintiere achiel kachiel. Detention without trial oloko kaka oganda imako kendo ichwale doyo machal nade. Ineno gima timre en ni wach mar detention without trial mae ok en gima ne nyien. Gini nochakore immediately mana mane wayudo independence chalo kata gima wasunge bene time to gini ng'eni ne gi operate gi katiba gi giwegi koro e wachake sama koro Kenya yudo independence Jaramogi Oginga Odinga bende nomaki without trial kendo ni thothne ka koro igni neno osedhi ahinya Kenyatta samoro neno ne Oruma wacho ni in detained without trial lakini in under house arrest kuri kone ni bede odika onge ng'ata malimi in be okiwuoge odika jaudi kende manyalo kelo ni chiemo mano en ochalo jela inyalo bedo ni ine odi ninde kitanda nikendi chiemo lakini ochalo jela nikech ok inyal wuoyo gi ji ting'eni dhano gimomiyo dhano bedo dhano en nikech interactions bedo ka odo gi joma moko to uwilo godo paro koro mano gima nochakore gi ndalone koro king'iyo kaka ne sama koro Moi nokawo telo to sama nokawo telo nokawe kaka jalup ker mane odonjo bang' ka ker onindo to joma ne oluoro ker manokawo kuome ne ok ginene kaka ng'at moro motegno kendo ne gidwaro ni mondo gikire oko mondo giwegi gikaw nikech ne gifil ni gicha okoromore godo koro ka nodonjo to nodonjo gi gero ma detention without trial ni gimoro achiel ma otiyo godo side mar giwinjo jite ko wiji kata do mora ji mang'eny ne nyalo luor ka gin seneno kaka Raila oseket kacha chegni 7 ang giwegi giwach ni ka koro ma wud Jaramogi mosemaki moketigni 7 cyber crime bill onge pogruok maduong' kuomgi nikech detention without trial ni maki titeri nikech police mamaki ni en owuon oseamua ni koso okoteri e doho to osenene ki en owuon ni ikoso cyber crime be kiwinjo ni police nyalo delete gima ne ndiko ni onyalo ruche mbui ka en mosebedo nyaka judge koro to magi gik ma kane ndiko katiba ma 2010 masani watiyo godo magi gik manong'e ahinya ma wacho ni nyaka obed gi pogruok kind kidienje mag sirkal moro ka moro nyaka bed ni onyalo tiyo kien ma wan gi judiciary yore muaketo nyaka president mar judiciary ma wacho ni chief justice emonego bed ni deal gi man ma wakawo nyaka pesa mar judiciary trust fund wamiyogi wakonogi ni un koro unyalo timo gimoro amora kiun mok bi chuno ni mondo judge yud msache president nyalo go simu ni case mar Cleoni tang'o momiwe ok idhi yudo msache oket gi maginyalo operate kigin police bende under executive onego bed ni nyalo timo investigation ne kien to gin ka gisetimo eno dhi bedo ni ananeno ni ng'ani nigi makosa to neno ni ng'ani nigi makosa no ok onego bed ni egikone ni en koro se amua ni ng'ani koro dwa timo godang'o onego bed ni koneno ni chalo ni ng'ani nigi makosa to ka ugigi koro tere do to do dhi ng'iyo to do ni be kodhi otere ni mondo ng'i mae momiyo wakelo article 49 ma wacho niya kichich kodi ni nigi makosa to maki onego bed ni kapok seche 24 orumo iteri e doho ok wacho ni kapok seche 24 orumo to polisi one gima timo kodi onego bed ni iteri e doho
to koteri e do bende nitiere gik mang'eny monego bed ni timore, kaeto article 50 mar fair hearing bende donjo. Nyaka winji ma winj side ni mar story ma mi thuolo mar kelo evidence ma in godo. Chalre achala gi mar cybercrime ni. Anyalo ndiko gimoro kuom Cleo kawuono. Police ma okon ni mondo bi ong'i gini ni en adier kata miriambo, en ong'iyo mana gini to en osiep Cleo. Nyaka okwongo luonga mowinja makone ni gini an nandike kuom Cleo to endi kuma yude information ni. Nyaka umiya thuolo mar kelo mondo approve ne gimomiyo gigi nandiko. To bende kasemiye to onego bed ni kuongo itere do mondo do kende monego bed ni nigi teko mar neno gima idhi tim koda kopo ni oyud ni an gi makosa, ok police. Ok police. Erokamano agoni erokamano ahinya. Ang' aduogo kuom Peter Goro ma mondo mi bende omiwa paro mantiere otenore kod wach mar detention without trial no kaachiel koda ka gigo mane wacho ni activism mathoth ahinya ngima Raila kochakre higa mar 1980 kadhi nyime nyaka koro sama ne owewa. Nyakora Mojwang' sani akoni an gi wendo mar adek ma tudore kodwa achiel kachiel kawuok e kaunti ma Kisumu. Wantiere kae kod Ruth Elida Otieno ma bende en jakedo ne ratiro mano mar oganda. Ruth, oyawre kendo machiegni wantiere kar kae ka warango lingany Raila Odinga to kotenore kod rito ratiro mago mag oganda. Raila Odinga kaka jaked ne ratich oganda. Mokwongo kama thuolni mokwongo are ne juma mokalo chieng' tich adek nyaka thuolni moro miwa bende rapar mari ne Raila Odinga. Erokamano Cleo, amoso nyikwara Mogi Ajwang' kamoro amora ma gintie noyawre uru, kendo welo wetena be mane studio. Akawo thuolo makende mar gomos e pinywa mar Kenya ka, nikech tich adek mokalo ne en tich adek marateng' kendo nodwa chalo mana godiochieng' ma kawuono pod otimonwa mana mudho, nikech ratego mane waketo kwang'iyo ling'any mare kalure gi kedo mosekedo n'oganda e Kenya mangima, moloyo wan kaka mine, ratiro ma wasebedo ka wayudo nafas, ma wayudo kata mag tije, gin gigo ma waparego, nikech iyudo kata mana e political party motelone. En e political party mokwongo losonwa Women League, ma mine golo pachgi kaka mama kalure gi siasa ma pacho ka. Omiyo wan gi kuyo malit kendo wuoche moweyo duong' ok wang'eyo ni ng'ano ma chieng' moro nopong' wuocheno, to kata bed mana ni ok wuoche. Gigo mosebedo kowacho nikech ka gimoro rach Raila ok ling', en emimanye, en emosiko wacho gigi, en emosebedo nwa icebreaker e weche matek e Kenya kae, kaachiel gi yudo pek e dende owuon kaachiel ganyuolane. Erokamano. Erokamano ahinya. Kendo kamano wachako kaka wadhi nyime kirango ratiro mano mag oganda. Bich mathoth ahinya mosebedo kae ka irango. Are higa mar 1980 kanyo gi wiye ka irango ngima mosebedo kodago kaachiel kodaga kedo mondo piny Kenya yud lokruoge mopogore opogore nyaka sani. Chike ma jatend piny Kenya kadho kendo nyaka sani nitie mano matayo kaka itiyo kod yor mbui. Ma bende oganda moko osegolo paro ka wacho ni ma dhi duoko piny kaka oganda nyalo loso mano kantiere mbui. Bende paro ni ma en luor ma jatend piny Kenya ochiwo ne legacy mar Raila Odinga kose ni gino mopogore gi gino mano wacho e kinde mane iko Mosenindo Raila Amolo Odinga. Gima nyalo wacho e ratiro mimayowa mar mbui en ni Raila owuon osekedo ne freedom of expression and kata mana thuolo mar access information en gino mosekedo ne. Tiyudo ka mbui gi kibro tamwa ni samoro ok wanyal tiyo kode e yo maber. Nitiere information moko ma government pandoga masani wanyalo mana download gi online to wanyalo somo gi to watiyo kodgi to wagolo pachwa. Koro kochopo kamipimo nwa muya en gino madhi rocho ratiro mag ji kendo dhi ketho atwa mwasegoyo kaluwore kodi rights ma wantiere godo e katiba. Ruth nyabedo dier kamera mari mondo waneni te nitie kaka ing'adori kanyo sawa. Kanyo inyadhi mana nyime koro waneni. Sawa. Nitiere gigo mamoko ma ne waseyudo kaluwore gi freedom of expression. Nikech anyalo paro kana dhi school
1982 mane iwacho ni Raila ne dwa loko sirikal noyuda klas 4. Ne en wach matek kendo kaluwore gi gigo mane osebedo katimore nokosebedo mayot e Kenya ka nikech wan chon cha ninyisowa ni kati wuothe yo kik iluong nying Moi. Kiluongo nying Moi tin ng'ama ilalgo nikech ikia kata ni jakwath man butino ene mong'iyo gigo ma ji wacho. Koro gini dhi duokowa e telo mar agoko kama kata gimoro timi to kinyal loso kati winjo matek ok inyalo wacho nikech ikia ni dwa wache e yo mane mok dhi chwanyo ng'a. And mago gin gik moko madhi miyo jopiny bedo gagged. Nikech an sani kaka mama anyalo golo pacha e yo mora mora. Lakini kalure gi chik no wadhi luor mang'eny. Ma thuon mama mosendhuno dende moyudo kalit. Mane kedonwa, mane nyalo kwero gigo, ne onge. And no bet gimarach nikech odiechieng' mane babo tho e sechege mane gigo bedo sain. Matiende ni en gimoro manobedo predetermined mondo miyo sain gi e seche ma confusion nitiere makata koro wabodhi e court. Tiyudo ka court kod en gin gimoro achiel. Weche go seche moko be dhi go Luanda. Koro an pacha neno ni gigo ketho ratichwa mang'eny. Though ang'eyo ni seche moko wanyalo bedo gi freedom of expression, but freedom has limitation. Matiende ni seche ma watiyo gi mbui nyaka koro wati gi mbui e yo moro ma seche moko ok waketh ratiro mar ng'ama chielo. Mane pacha. Agonero kama Ruth Otieno ka entiere kaunti ma Kisumu. Kiny ma kawuono kae mana kama ne wapinje kapok wadhi Ruth Peter Agoro. Kotenore kod detention maonge trial mora mora inomaki duok telo mano mar agoko kama ntiere kar kama ok en kama Raila Odinga ne geno yudo e piny Kenya. To gana masani bende neno chenro kae. Moro nyako ni mae en kinde manwa luoro neno kaka oganda. Ndipo ni mae makoro warakora go sani aching. Apane path mwaka ni ok en path maber nikech watch detention without trial. Mane en colonial tools mane gitiyo go to contain dissents kada joma ne nigi paro mopogore gi rule margi maragoko mane ni Kenya ka. To ka Oginga Kenyatta senior okawo telo embe no inherit mana these colonial structures mag detention without trial ma ido ka jine bed arrested arbitrarily matin ng'ati nyalo maki maka state to oteri ka police to ok no teri e do okani akana kamoro kanyo nyaka chieng' ma wiyo me koko nyalo weyi kata koko nyalo teri e do. To Raila mana kaka Gado wacho cha, this constitution is the most progressive constitution. Sani right to fair trial under article 25 of the constitution magiar nan derogable rights matin en right makata ng'oma timore to en ok inyal gole. Koro mane msingi ma wan go monego ko waparo Raila to nego weni waparo Raila matut ne gik manoneno mbele matine legacy mare the outliving. Sani jogi nyalo timo gigi but an gi confidence e do marwa ne they'll protect the rule of law, they'll protect democracy nikech mane momiyo ne wabedo gi these three arms of government to check against each other. Koro gima timore ni en gima duoko chien kaka oganda but wagone Raila Amolo Odinga erokamano nikech noneno mbele nong'ene at one given moment in this life nong'ene en dhano onyalo tho ngimane sirikal nyalo tieko. Koro nowewa gi this constitution. Wan koro the only honor monego bene wamiyo Raila en mar protect this constitution. Nikech katiba masani onge ng'ama oyiene timo detention without trial. Mano ni katiba. Ma ng'ama timo mano the against ratiro mar against katiba mar Kenya. To Kenya is also a signatory mag other international legal instrument. One again international covenant on political and civil rights. Ma Kenya is a signatory. Matine gigi are binding to all of us as a nation nikech no wasekete kok wakayacha. To onge kaka wanyalo bedo gi these civil political rights ka wakatel wuoyo mar ng'ato matine ng'ato ok nyalo wuoyo. Koro we credit to Raila en osatimo mare kaka dhano nong'ene at one given moment in life obrotho but no way wagi katiba ni. The only honor mwanyalo miyo Raila Amolo Odinga sani and protect this katiba. Erokamano ahinya Peter Goro. Gad nitiere mana e lweny mar kedo ne piny Kenya makare kanyo nitiere
loch mano neno mano mar repeal mar section 2A mano mar katiba mapacho ka mabende Raila Odinga kaka founding member mano mar Ford gi jok mane nitiere opara manyime ahinya mane ni gino chopo makare mamiyo thuolo duon buche mathoth mondo mi obedi to bende otenore kod mano wacho ni freedom of association kod political expression en gino mabende ne odhiro owacho ni kata kinde mano ngima ka nitie jogo mawuok e siasa duon buche mopogore mane nyalo yanye nyalo wacho gik moko mopogore kode to pod entiere kanyo ka en mana ng'ama nyiero kata ka joge mapod loso gibeno migi ratiro mar timo gima chalo kamae ma pod en ratiro mar oganda kendo ratiro mag jogo mantiere siasa oseti kode yo makare e kinde gi duto are ne loch ma kamae bi koso duon buche moko neno ka gima ero wane ma wantiere wane momata wane masuda nyime kode ka nitiere kar kae siasa no mano timre 1991 aparo ni kwa ng'iye matut waneno ka arisa ma 1991 no ni ji wuoke ma okel political parties mang'eny jo Kenya te osebedo ka benefit e gini nikech kata mana Raila owuon 91 no ne Ford kasto owuok kanyo dhi e Ford Kenya owuok e Ford Kenya dhi e NDP owuok e NDP dhi e LDP kasto koro wabiro gi ODM en owuon ose move e chama abich ki are samane 91 samane okalo wach mar ni ji Kenya nyalo bedo gi multi party mayiso ni mae ne benefit mar jite to kendo ndalo tete election tema ncha watimo Kenya kae sana are 2013 banka katiba manyeni osebiro waneno ka Raila yes nene ODM to notemo matek miyudo ka ntiere coalition agreement gi political parties mamoko mayiso ni mae gima ne o embrace to ntiere joma moko mokanyalo wacho sasa ya mineno ga ka gine telo to gidwaro ga ni gineg political parties mae gima ne orengo address Saidi Raila mane chieng' mancha no wuoyo ko ywak ni gimora mora madhi timore kikuneg political parties kech kunego political parties to jite obiro donje e umbrella achiel mar party achiel wawach kata ni koro ODM mano ne otelo koro jite ni ODM to okinyal wacho gimora mora mopogore gi gima ODM no ne dwaro to ko yiene jite mondo bed gi political parties mopogore it means ni party ni dhi bedo gi gima giparo party machielo dhi bedo gi gima kaka giparo to gitenya ka migi thuolo nikech onge kaka nyalo ng'eyo idea maber kata marach main godo ka okawinji onego bedna kunga winji tang'eyo ni gima ne paro ni en nango okanyal ng'eyo pachi ka ukiwuoyo koro political parties are important nikech mano e way or en organ ma ji nyalo express godo pachgi nikech kaka wan jo ODM ung'ewa ne wadwaro ga democracy moingo gimoro moro e Kenya kae nyaka ibed gi organ midhi express godo pachi eka pachi no dhi winjore koro samineno bills gi bedo passed achiel kuom gik mibro neno ka timore en kata mana political parties moko nyalo tho kaluwore gi nyingegi nikech wacho kata mana kaka mar Migosi Rigathi Gachagua mamae ner hakine mar Raila no sebedo ka wacho ni nyaka yiene ng'ato mondo bed gi hakine iwinjo kosiko wacho ni waskiza ground ji mondo owinj gima piny wacho to kwaneno ka ng'ato to temo kalo bills or okalo bills or osign bills matamo ji mondo kik wuo kasetami mondo kik iwuo ere kaka di winjo ground nade to piny onego bed ni kitayo to onego itaye kiwinjo gima jopiny go eko ema dwaro ok gima in iwuon ema idwaro en paro mabiro mopogore nyakura mujonga winya ne pach Ruth Helida Otieno bende ka entiere county ma Kisumu kotenore koda kaka paro Raila Odinga kotenore koda duon buche mathoth mabende mano higa mar 1991 wacho ni 1982 kata ni jaklas 4 koro 1991 ka koro sani ka iseneno gik mathoth ahinya 91 koro chopo Raila Odinga ero kedo mondo mi repeal ma section 2A ni mondo mi otime kendo duon buche mathoth kendo chako neno kata duogo pacho ka kendo ratiro mag oganda mag loso kendo mag donjo duon buche mopogore mae no chiero piny Kenya yo machal nade ka ipare gima nyalo wacho kanyo en ni political parties gi nomiyo ji oyudo kuonde ma ginyalo bete maber nikech nitiere political parties moko ma manifesto magi seche moko ok gin gik madhi konyo oganda te to ok gin gik moting'o ji te
To nikech political parties gi bedo formed gi individuals. Iyudo ka these individuals, they have interest. Apart from interest, they have those who are supporting them. Jogi iyudo ka keto negi weche matek. To miyo ji seche moko kata in a political party, miparo ni ber. Samoro democracy onge iye because it is guided. To seche ma gigi timore, iyudo ka wan wawegi. Samoro iyudo ka paro mane paro ne onge kanyo. Koro gini osebedo ka tamo ji mang'eny kende mamiyo wan gi political parties mang'eny mamoko ikia kata gik magitimo nikech gibedo formed gi jok ma ng'ato ka ng'ato nigi pache. And again, gima nyalo wacho kanyo en ne seche moko political parties gi wayudo kok gin gik makonji nikech dhano koseyier kodonjo ofis to ka giyudo chik machon chananeno ka gini nochandowa gi president mosenindo Kibaki. Kane wayigolo Moi ne waparo ni wadhi bedo gi lokruoge mag katiba. Kanodonjo to yudo ka gino kara ne ber ne konye. Nitie gigo manonyalo yudo maonge ng'ama peje. Koro gigi wayudo ka gin gik moko ma miyo political parties ichako mang'eny nikech iyudo ka paro mane in godo gwenyore gi gimidhi yude iye kacha. Ae mara adek en seche moko political parties gi ka ichakogi. Sama ichakogi gi jogo ma dwa chulo kuor. Koro iyudo ka chulo kuoro en gima ok mi gidhi gitinwa e yo makare. Lakini wan nowageno kuom Raila Odinga nikech mana kaka iwacho ni no listen to the people, kose listen to the people to dhi obet piny gi joge gitende nego. To nikech en ng'ama no fight for multipartyism in Kenya, ma iyudo ka chon kane go kura ne ochake ni chuo kende mane go kura. Koro kura e lokruoge mobedo go miyo mine bende go kura. To seche mane go kura ne iyudo ka seche moko ni pango line. Matiende ni jomobiro matek nyalo dhiro joma nyap mariwe i line gi makwan jogo. Ratiro bende ne onge. Koro iyudo ka these political parties mang'eny gi osemiyo wasebedo gi ratiro mar go kura ne ng'ama idwaro, mar yiero kijende, mar yiero mine, mar yiero joma nigi ng'ol. Iyudo ka political parties gi moko bende kata nomination bok gimi jomo dagi ng'ol, ok gimi mine. Matiende ni gin jogo ma mwenye nguvu mpishe, kose kalo dhi, teno yako moyako jomodong to dong kaneno. To magi gin ratiro ma Raila osekedone. And mane momiyo sedonje majas mang'eny nikech ong'iyo ne ng'ano kendo maka kelo ka to nyalo miyo party wani bed motegno. Ng'ano maka kelo ka to pache beyo wanyalo kelo lokruoge mabeyo mamiyo waneno mbele kalure gi pillars monego bed ni support development. Koriwo political, oriw gi mag oganda to wariwo gi mag yore mag nweng'o. Iyudo ka gikwa gi dhi e yo makare. To political parties mang'eny gina mtokni moleng' mamoko ni e garaj. To mane garaj go to bok los gi e yo makare. Koro mago gin pek mwaseneno kaka oganda. To moving forward, chike mikelo mang'eny gi kapo nono nego these political parties. To waywa kanyaka chieng' watho despite us having ni one gi free, one gi rights wa, to one gi institutions. Nikech these institutions, to me, they are inseparable. Nitiere kuonde moko magiriwore, ma king'iyo kindi gi to gin seamless, gitwang'ore. To kuonde moko to kochopo, tibro yudo ka gin gigo minyalo wacho ni kae, to ne wayudo ratichwa. Mane pacha. Agonero kama Ruth Otieno en kineni ma odunda ka chiel kan romo sareo ang'ena ng'aduogo ka mondo mayod paro ma gada gu kontiere godo pod stokar ka chiel koda ka Peter Agoro ma pod wan godo ka kwa medo twa ka warango rapar mar Raila Amolo Odinga kaka jaked ne ratich oganda penyo mathoth anya pod nitiere ang'ena ng'aduogo kae poka yudo pach Peter Agoro kotere kod wach mano mar duon buche mathoth ang'idwo kanyo mondo mi dwoko oganda gugo ka ng'aduogo iri bende nitiere weche miwacho ni nen test maduong' ahinya ne Raila Odinga kotere kod weche mag kedo ratiro mag oganda ahinya handshake mane kinde kod
Uhuru Kenyatta mano ma 2018 ma bende wacho ni nobiro e backdrop moro mane wacho ni en betrayal maduong' ahinya ne ratiro mag oganda ahinya jogo wacho ni mawito ngimagi kinde mang'anyo timore e kinde ma okuma ntiere to jomoko bende ne siro mosruok machalo kamagi ka wacho ni kano kelo lwasi makare mag yudo dongruok kod mathoth ma pod ntiere kar kae ne wan gi critics kata jogo ma bende ne neno ni ok otimo gimoro makare e kinde machalo kamano. Aduogo mondo wamed kole ka waduogo e tielo no mano mar ariyo kod tielo mogik e chenro ni mar piny wakawi masani kikedi mabor. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Baite bwana, baite murume. We wacha bwana. Unanipigia simu saa hii? Si utafanya ni nyongo bwana. Unataka mira yangu ikatike? Ai bwana murume ufai kunipeleka na hiyo ongea. Murume unanipeleka na ongea ya gari ni kama imeibiwa bwana. Dial *811*415# to get Vite as your skiza tune. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Na tokori winjo kika winj kucha kuluongane mbabas nikech koro uneno kama ngi pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere ainya prita. Tokendo kimora mare wi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako. Kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa, unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Zanzibar, an island of spice and soul, and where every day begins in wonder and ends in magic. Wander through the winding streets of Stone Town. Sail away on a sunset door cruise. Breathe in the rich scents of the spice farms and escape to Namba Island for a day in paradise. Come with someone you love or come alone and make the island your own. Enjoy 4 unforgettable nights from only $950 per person sharing or $1,190 for a solo trip. Book now and let Zanzibar be your next great story. Call 0703-254-254 or viewtravel.com. View Travel. Dream, explore, discover.
Machini kendo nyakura Moge Jwang en mor marane podi kete kar kae chenro en mara rupiny wadhi nyime kod twak manogo kachiel ka warango rapar mar Raila Odinga kaka jaked ne ratiro mano mar oganda. Weche thoth ahinya mantiere kar kae to mana kaka nowache wakili Peter Goro weche thoth ahinya kotone kod weche gi mag duond buche kod teko ma koro Raila Odinga omiyo jopiny mamoko jok man yawo duond buche mathoth ahinya kalore kod gino manotimore higa mar 1991 bang' repeal mar section 2A mane koro yen duond buche mathoth mondo mi odonji winjo kanyo paro magada guko golo kae kachiel koda ka Ruth ka entiere kaunti ma Kisumu dimede mane kaka paro Raila Odinga apane the first speakers giwuoyo maber e weche mag multipartyism to kidwa ng'eyo gimomiyo multipartyism en gima ber to ng'i telo mar KANU ndalo from 1980s to 1990s kapok wabedo gi multipartyism in 1992 matiene telo mar party achiel en telo ma onge accountability ok nyal bedo kod opposition bedo benefit mar kata advantage mar bedo go opposition matiene wabedo gi ideas mopogore koro ideas gi konyo jopiny vet ne to ideas mar ODM mar KANU mar UDA ere party manigi ideas maber moingo moko koro ma be promote democracy nikech jopiny bedo kod choices mang'eny mar winjo paro mopogore to ma konyo wa bedo gi development iwinjo ka Raila kaka ODM believe in social democracy ning'iyo ne to nitie the vulnerable in society mar marginalized to Raila manifesto ne nong'iyo ga sana gima Raila ne ng'iyo ga ne to joma ne piny mogik mar lada mar ngas gin ere kaka wanyalo ting'o gimalo as a party mondo gibede same level gi joma moko ma nitie basic dignity moro ma ng'ato nigodo kaka dhano koro bedo gi parties mang'eny ni en gima ber okonyo accountability maka party moro dhi marach to kata ka iparo ne paro mar party ni opogore gi mari obiro gi idea ma improve mar party machielo to kata during this governance kaka sani wan gi UDA to wan gi parties mamoko manyalo ka UDA dhi marach to gibedo alternative voice of government matere government in waiting ma gibiro gi paro ginyiso jopiny gima party ni timo ok onego bene kama kaka itayo piny itayo kama koro en gima konyo maber mondo mi wabed kod democracy mondo wabed kod development to magi ideals mane Raila ochung'negi to right mar participation in political affairs king'iyo article 38 of the constitution oyiene ng'ata mar participate and even forming a political party king'iyo article 38 then nitie wach ma Ruth owacho bene ati most of these political parties sani iyudo ka gibedo briefcase party ng'ato biro mana gi mare moro ma en ok ong'ene ati manifesto obiro go machal nade however nitie constitutional guidelines ka kidwa sani Cleophas kidwa form a political party this is a body mandated ma nyaka bigi manifesto mari magivet gigi tete kaka idwa ginene godo onge ng'amo yiene biro gi political party mora ma promote ideals ma goes against democracy emomiyo kata mana these political parties be it ODM be it UDA including their party primaries they are governed by the constitution of Kenya 2010 kaka gitimo gigi be it nomination be it elective politics it must meet these democratic values ma Raila no cherish kendo Raila no gore negi koro en gima ber mondo wabed gi these political parties en mane gima benya ka king'iyo other mature democracies like US king'iyo Kenya ka sani wan gi more than 98 political parties to king'iyo other US I'm sure they are not more than 4 therefore to king'iyo mar wan ikono 98 political parties gi wan ne to gitang'o ma gitimo maka wabed nikech moko nitie makata mane pok iwinjo nyingegi matine en gima ma ng'ato bet gode ode samo dwa dhi manyo skuma moro to wuok odhi manyo go skuma na winjo gi by election akao ka skuma gin gibira ga seche moko mag election gi but gimoro ma koro ge stand for minyalo identify go party kaka ODM kata UDA onge koro mane gimo miyo jopiny be omiwa that ginene chik makende wan gi teko the power is with the people onego bene wambe wabet this political party kapok ng'iyo kapok support political parties to ngine what do they stand for kamano iwacho ni ka duond bura mano mar ODM
ose stand test of time wacho ni sani entiere thuolo mar dhi alugni 20 mare okenge ma ng'ato nyalo wacho ni ma to odie mochung' ne magi ma inyalo wache machal nade gada guko kina dhi luoro ka nanga tiyo kod agoro ene kutobo dakika 20 mabiro bedo kwasetieko ratiro mag oganda ahinya to kiro ka yiero piny Kenya osebedo kaneno ng'anyo kit ng'anyo mopogore opogore yiero mar 2007 nobedo ng'anyo maduong' manokelo lal mag ngima bende mar post election violence ma 2007-2008 kanyo gad kinyalo range ngima moko bende mosebiro mokelo nyaka mosruok e kind Raila Odinga kod jotend pinje mopogore opogore mano Uhuru Kenyatta no kanyo bende William Ruto jok mosebedo kawacho ni kae mokwongo en ga major betrayal of human rights principles ahinya kotenore kod tok ng'anyo mano matok yiero to dhi omosore gi jok moko ken ng'ama ohero kwe kaka osebedi ka bende igolo historia mane kendo neno ma bende igolo kod jogo mane machiegni kode dirange yo machal nade e kindegi. Aparo ni ng'ama osebedo ka ng'iyo gini kinli bro fwenyo ni sirkande te kiwer gi mar Jomo Kenyatta manosenindo Raila nosebedo kod gi mosruok nochakore gi Moi 1999 ka omoso Moi to giluonge ni collaboration government to gie sechegi eki ne ntiere ng'anyo mathoth saidi to kendo ebe ka nodonjo kacha manokete godo minister kosekete minister to bang'e kodhi ofwenyo ni gir Moi ni onge kama dhiye to nodhi owuok oko kendo 2001 makae to gidhi to wacho Kibaki tosha kosewacho Kibaki tosha nodhi okete minister mamano to jopiny norwako samano oyier Kibaki 2002 maji osudo magi chak gichwanyore 2005 ka gichwanyore 2005 otim yiero manotim kaka anang'eye gi kama bete en ni Raila Odinga noloyo yiero mar ker mar 2007 to ka noseloyo yiero mar ker to kaka gik moko notimore Kenya wang'eyo dhano notho 1330 to en owuon odhi obedo piny mong'eyo ni yawa be en gima kare ni nikech alaro mana bedo president jo piny mamoko mondo med tho nikech lwencha nogore e period ma are tarik 27 manogo e yiero Disemba mwadhi kamano nyaka chakiga kendo ne en dweche mar lweny ka ji nego to ji daro to mwandu iketho en kaka ng'ama dhano mosebedo ka deal kendo kedo ne ratich dhano noneno ka ok ochuno ni mondo ene mobed president ni makata ji tho emano wacho ni kar mondo ji otho wamany kaka wawinjore gi Kibaki mondo Kenya osud mbele ka en dino keto ambition ne piny noketo yiero ma en owuon noseloyo piny mana mondo Kenya osud mbele koro ok wanyal wacho ni ntiere betrayal moro amora manotimo kanyo nikech macha yiero ma ene manoyiere to kose yiere to jomoko kwalo to ene ma pod odhi omosore moyie ni weya mondo wawenu lakini Kenya mondo osud mbele kik med negji noketo ambition ne piny mondo mi save Kenya kochako mosore gi migosi Uhuru Kenyatta sama koro ne gine handshake handshake ka ne ji odonje nikech ne ntiere demonstration mathoth Kenya wanyalo paro ji kaka Miguna gini nowit oko nikech kaka ne sirkand Uhuru no deal gi ji kore modhi obedo piny to wacho ni Kenya nyaka sud mbele okochuno ni ane manyaka bed president wawe mane ji oyiero ni nikech ebe ka noneno ka ji kaka Miguna gini kaka pachgi nosedonjo ji mane surround to gi supporters ne ji osechako bedo gi paro moro kaka macha mane ji wacho ni ji dwa dhi State House ni nyalo po ka ji no dhi State House to ka ji dine dhi State House ma giket paro no endo obed reality dine ok obedo gi Kenya sani mokwongo ji mang'eny ne dhi tho mamano gima sama nodhi e mosruok ne nochungo to mar ariyo kata ka ni nokotho ni dhi gol ker e yo ma ok oluwo chik to sama ogol e yo ma ok oluwo chik to chik nogono ema en owuon osebedo kokedo ne bende dhi bedo gima kare nokonya bedo gima kare ni in iwuon misebedo ki fight ni mondo ji obed gi demokrasi migoyo kura tiyiero ichaki kawo wafuasi ni idhi pudho godo ker manoseyier mosepuodhi mosechamo muma koro mae momiyo nowacho ni kar mondo ater ji kama idhi change gie kasto bende wadhi chako golo ker ni e yo ma ok kare we achaka keta ambition na piny amosra gi ng'ani wane kaka Kenya ringo kwa chako bire mar broad based makoro notimo achien mogik gi migosi Ruto banka notim yiero mal 2022 ndalo no leng kendo gik moko nobedo matek saidi Kenya
Kugikalo 2023 2023 dwe mar ang'wen Raila owuon nochako luongo ji ng'anyo ni osigo mar osuru tek, Zakayo nyaka koro lor piny nikech neno osuru mimedo saka sa. Mo neno ka jopiny hinyore, ji odenyo, ma ji ochako wuotho gi sufria e wigi ni onge kata gima wanyalo tede udi. Ma ji ochako timo maandamano. To sama ji notimo maandamano, ji owuotho karibu dweche 3 noketo aparo ni every Tuesday gi Thursday ne ntiere maandamano, ji ne ok dhi tich. Raila owuon ko pok wang'iye kaka jatend piny, ebe en dhano, ebe en gi familia, ebe en go ala motimo. To seche ma ji nigi maandamano, ntiere instability ma Kenya ok sud mbele, en owuon be ohinyore. To sama embo ohinyore ni ong'eyo maber ni ji mathoth ma bende nigi ohelni, ji mathoth ma ok nyal dhi tich sama maandamano bende hinyore. Koro mano mi wacho ni aneno ka mokwongo joge osenegi. Anyalo paro ntiere picha moro koneg ji sana Kisumu. Owacho ni joge osenegi, okaneka maandamano ni dhi konyowa, lakini we wadoge drawing board. Okono Ruto ni adwaro ni mondo wa form committee ma wanyalo chako deliberate godo ni ere kaka konyo Kenya. Makalonzo gini ema nokete committee mane bedo Bomas ni. Ma committee no NADCO. Manokelo NADCO. Report pod ni kanyo pod en rumors gini, nikech onge gimoro amora ma wanyalo wacho mano bedo implemented kindly. En ema wanyalo wacho ni no hinyore e scheme no te. Ka giki ga mokalo, the same things mane Raila yuago ka ochako dhi mbele, kendo ji bedo kodenyo. To ji ni gi lit ma ji no bedo godo e chunygi, ji no luongo ng'anyo kigin ma okone ni Raila Odinga in beda odi ma kikibiye lweny ni wane mwadwa goye. Ma ji no donje street ga mokalo dwe mar 6. Dhano nonegi ma cases pod dhi nyime, owelni nokethore mang'eny, ji mang'eny nomaki pod cases gi dhi mbele. Ratich dhano norochi kabisa. To kaluwore gi kaka sirkal notimo gik moko, ji mang'eny chunygi nodhi mobedo malit, makata nyalo paro chieng' mane wan kodi kae mane ji owacho ni gidwa dhi State House. Ka giwacho ni gidwa dhi State House, mae kama koro waneno ka Raila ochako reach out mondo gichak wuoyo. Nikech gima ne ji wacho, ne gikwong gichako ni finance bill must fall. Gichak gidhi gimachielo. Ma koro odhi olokore ni Kasongo must go. To Kasongo must go ma ji wacho ni odhi nang'o to yiero pod en 2027 to wane 2024. Kae Raila oneno godo ni aparo ni jumbe 2 nosebedo maandamano Kenya to dhano inego to gik moko kethore ma tich ok nyal dhi nyime. Koro mawacho ni gini kako dhi ni to gi nyithindo gi kaka ne gi se dhi magituro bunge magidonjo magiwang'o. Kupo ne gi threaten ni gidhi State House, ginyalo dhi magidonj State House. To ka gidhi magigolo ker e tok chik, then ere chik mo wasebedo kwa dhawone. Wasekedo malich gini mondo nwayud katiba ni. Makupo ne wadhi mwagol ker e yo ma ok ni kare, then ok wadhi kata bedo gi election, nikech ka ne ng'iyo IBC bende gi sechego ne onge mane nyalo timo election. Koro no wadhi yudo situation moro ma yes, Raila ok obetre jopiny kaka ji wacho no, ok ondhogo ji kaka ji wacho no. Owe ni atimuru gi mudwaro. Ka udhi to udhi golo Ruto. To ka nuse golo Ruto, what next? Mane bedo penjo. Onge kata nga mane nyalo organize yiero. Koro mane momiyo en gi statesman mosebedo cha. Oneno ni we reach out ne Ruto, adhi awuo kode nikech gima ji yuago en inclusivity e sirkal. Kaluwore gi kaka jalup ker ma by then Rigathi Gachagua en nosiko wacho shares. To shares gi magi achiel kuom gik mane miyo jo Kenya yuak mogik. Koro mano wacho ni we amany ng'ani wawinjre gige machalo mag tax gi finance bill mane ji yuago no kuong we matin ruak ji te mondo ji te ofil included e sirkal. Kasto koro piny odhi mobedo mokwe. En gama no sacrifice mana gigene mondo nene piny nyalo sudo. Ero kama nya gadago kelere yo makare. Ngeni kapuka kao pacha Ruth Elida Otieno ka entie county ma Kisumu wadhi thuolo mar mondo mia soma ne ote mora chiel kae ma Ruth nyathi ochieng owacho kama era 001 kedo na tich oganda. Koro sani to bet odhi bedo matek ni mar mtetezi wetu koro onge. Wach chik mar mbui ni to ober to rach ne eni okochiwo thuolo ne victim mondo miyo jitetea nikech samoro imiyo ng'ato simbi kata sim obedo hacked
bondiko gik ma offensive. Koro mae ogwang' wacho ni dhi tho e gop wadgi koso konchiel to asiro paro ni mar jomoko sani to tiyo gi mbui marach. Ji sani loso contents gi maiti, minus gi jodongo, mae ok en gino makare. Wacho ni moko bende yenyo marach e mbui. Penj na okil ni bende jood bura nyalo intervene e wach mbui ni koso. Mogik to japiny nyalo timo nang'o, bende japiny nyalo dhi e doho. Aloto akano moja ina kwa ngeni gada guko kachel koda kapita gora ngudok mano ka wach maru mogik e boda ki kauchiko maduogo sani adhira Ruth Elida Otieno ka entiere kaunti ma Kisumu. Mangi mede gi wach mari mogik bende kiparo Raila Amolo Odinga kaka jal mosebedo ka kendo ratiro mag oganda ta enya tok ng'anyo mathoth enya mosebedo ka timore ga pacho ka tok hiero e pare yo machal nade en med mano gi paro ma in kod bende mogik ka watieko. Gima nyalo wacho en ni nyaka ne Raila chak chung noseyombe mana dichiel. To kaka noyombe dichiel no, bang'e osebedo ka wan ga gi stolen victory. And stolen victory nyiso ni Raila ng'eny ga gi wabunge. To onge kaka ng'ato nyalo bedo president to in gi wabunge males. Oko bit logic. Mano nyisa ni nitiere ukarabati motim, to ukarabati motim ne itime nikech nitiere kaka jomoko gine weg Kenya and gine manyaka gibede telo. Osebedo gi marach, wasebedo kwa winjo utterances mawuok kuom leaders mopogore opogore, nyaka jok ma ne purport to be Raila deputy. Iyudo ka giwuoyo negatively, and mago gik maricho monego bed ni ok wuoge e duond jotelo ma wabet godo ni nyalo ritowa. Mar ariyo, gima nyalo wacho kar mosruok Raila. Mosruok Raila osebedo ga ka support mana interest ma jopiny. Nikech iyudo ka kinde yiero ka yiero wan joluo wasetho mang'eny. Wasetho. Ntiere kata mane ji tho across border 1992. Each and every electioneering period nyaka iyud ka joluo tho. Tiyudo ka jotelo moko dende, bullet wounds e dende mondi kendi kete mochari. Mondi iwache ni mago gin jou. And then wasebedo ka waonge gi political goodwill in addressing historical injustices. Osebedo ka en gino mahinyo ji. To iyudo ka gik mosebedo ka timre gi emomiyo mirima osebedo ka mako nyaka jenzi makoro ne wan go. Nikech for reforms gi anaparo na chako demonstrate chon. Kata before the wake of the constitution, before referendum, nwasiko ga wan manendara kaka joratiro mar oganda nikech ndalo kato benatek. To sani to tinde okanyal dhi endara. To jenzi ma wan godo gi bende yudo ka ntiere jok moko ma bende tiyo kodgi e yo marach. Gin gi vision maber for the country nikech gin tribeless, gionge gi interest. But giwuoyo nikech giseyudo ka ji koro ling'. Raila mane wachiko mbele katiaga solongo wang'e despite having experienced all the tortures in the world. Ema koro tinyocha be giseko ni mondo jony. To seche mane koro gikonyo wagi, ng'ato bo yudo fuok. Fuok manoyudo ne yudo ken fuok manodwaro ni mondo tigo, mondo chop dwache. To Nyasaye notele nikech Ruto king'iye maber, aparo ni ene mano reach out to Raila. Raila okapar kane dimanyo Ruto. Ruto nogo turubim moyudo ni Raila ni ng'at manyalo konye. And gini nyo confirm nyaka kotimo neno e liend Raila kowacho malong'o ni no manyo nyaka Uhuru, omanyo political leaders te mano chung. To Raila ni kende mano owinjo ywakne mudhire magibet piny magiporo wach nikech en gi Kenya at heart. En owuon oketre bathe. Koro jowa onego wang'i kaka Raila osebedo katiyo mondo wakony ogandawa. Korka chik to reckless talk mondo ji owerego, wabed ni wanyalo bedo gi nationhood mondo waket Kenya mbele. Nikech Kenya duong' molowa to kwa wabane muumre konget. Matiende ni waduto te wadhi rume iye ka. To jotelo ma wantiere godo koseng'iyo mago. To gino mawacho mogik
en ni jowa, the struggle will still continue. In your own small way, giminyalo timo tim, to watime constructively, wabed gi constructive dialogue, nikech mano be ma Raila nosebedo godo, ka bedo gi constructive dialogue mondo ng'e ni to moving forward ere gigo mwanyalo timo. To gima wacho kendo, ni kapo nono ni sirikal chulo jok ma osebedo kohinyore, onego gi revisit ngima joluo ma osebedo kisando e kor pinyni. Chakre ne wach demos, chakre ne reforms gi obed mag constitution, nikech onge jok ma ngima gi ber maloyo moko. Kata mana Luo Lives Matter, mama ndalo moko ne wawacho mano ma jomoko noko neno maber. Kidwa chuli jok mosehinyore yore siasa, gichak chien mondo chudo ni obed uniformly, ni ok nikech kochopo korwa to wan korwa koni ni wan gi integrated IDPs, to kochopo kwar jomoko to gin jok monego mi compensation, to kochopo kuom jomotho to wan ngima wa jok mosebedo kinego gi polise, jo mosebedo ma jomoko dak gi bullets e dendgi ma kogol kata sani to en ng'ama tho. Ere kaka wan bende inyalo ng'i karwa, conversation oting' ji te, mondo ka en healing to ji te mondo heal. Mane pacha. Aguniro kamana inya Ruth Elida Otieno kuom golo paro bende rapar ma ichiwo wi mosenindo Raila Amolo Odinga. Chopo kama da tieko kodwelo mana gode studio ma Nairobi karkacha kodi Peter Agoro ndiye paro medo golo karkanya chal kachal tangi nyalo medo bende wach mari mugi kotere kod weche mag compensation. Raila Odinga nyaka kinde ma onendo en gino mabende nosebedo ko wacho. No wache chieng' nyasi mano mara Madaraka mano mane ntiere lap ma Homa Bay. Raila Odinga Stadium ma Homa Bay. Kendo moro gi manoting'o ahinya e chunye kotere kod kedo ratiro mag oganda tok ng'anyo jogo ma dohinyruok moro ne adier ratiro margi bende oyudo. Raila Odinga kaka jaked ne ratich oganda ka watiyo ka ng'ine ng'ami dakika moko manok mondo mi watiyo kwanza. Ero kamana ahinya Cleophas. Ka wang'iyo wachak gi ng'iyo legacy mar Raila mar handshake, to wang'ine ati gima nyaka okuong wang'ere ne ati ng'ato ka compete for political position gi compete mondo mi iyud kaka inyalo influence governance mar county. To ka wang'iyo 1997 mano mos mar Raila obedo go kod Moi ema gibire gi IPPG, Inter-Parties Parliamentary Group. King'iyo Inter-Parties Parliamentary Groups gine mane gibiro gi reforms ma by the time wachopo e 202 ka Raila koro wuok oko, to ndalo no winjo ga siasa moro ne ati tinga muonyo gweno, to tinga no muonyo gweno kaluwore gi this reforms mane Raila obiro go electoral reforms kaka inyalo yier commissioners ma conduct elections e Kenya ka. Koro wachako wuok e Kibaki, wadonje Kibaki era, to Raila yiero mare ochako kwal kendo, to kwal yiero mar Raila no mosore gi ng'ama no yombo, to no komosre amosa nikech Raila ne ng'ama ngoro kata ne ng'ama oluor. Notimo gigi ka nong'iyo ne gimomiyo ji compete ene to how do you find your way into governance mar county mondo influence go positively. To kanye manobiro kaka 205 ka neno ka gichakore ODM to nigibiro gi some reforms ma this reforms emana finally obiro mwala wabedo gi 2010 constitution. Koro mano mos mare gi Kibaki as a county angoma ni wa benefit, mano wasa benefit kanye ko wache kwa biro omosore gi Uhuru Kenyatta. To mos mar Uhuru Kenyatta ne piny the kamaraj ke jadiri makende ne dhano ne tho. To ko wuoye human rights, wan gi right to life, wan gi including right to development. To onge kaka inyalo bedo gi development kata kaka inyalo keto jomoko gore ne monde mi ilid jogi. To kane wan e liend Raila Amolo Odinga nitie gimoro ma Moses Wetangula nowacho. Ne bang' yiero Raila nokawgi to gidhi kamoro go abal kama ginyalo ywe. To Raila no encourage gi ne gini yiero kodhi kaka ne wadwaro. Yes, we win this election, but winjo gimotimore. Onge tiende dhano tho nikech wachwa. Mano Moses Wetangula ma the current speaker of National Assembly mane wacho. Mano tells you ne Raila ne ng'ama neno mbele. Koro any chance mano yudo no donje government to ong'iyo ne gini yes osetimore sai land ng'ama opogore kodan. But how do I
get into government, but influence governance, ma this country positively. In the interest of time, abro uwe watch ma transitional justice, ma Raila ne wacho nyaka samane otho. Neto, these victims of electoral injustices, katamana protests, after every election, as a county, wasane no kaji lose ngema gendara, jomoko to obedo nyaka irogi disabilities, mobedo cost gi police brutalities. So how do we compensate these people? Erika kawanyalo amend offenses gi jomano inyoregi to gi joma nie telo. Be wanyalo kelo a healing process. Nekech kiwe these wounds for long, asegomba kage joma nene Rwanda. Ginyalo ngisi gima history mar bitterness can lead to. En gima nyalo kelo machieng moro ji negre kaka oganda madhano rumte moa kikwadong kod ng'ato. Koro Raila ne wacho ni to joma inyoregi kata yes koro wan gi telo machielo. To joma no inyorego doge. Ere kaka wanyalo opogore gi just monetary compensation mo mi ng'ato pesa nikech ng'ama osetho ok nyal chulo pesa. To ere kaka wanyalo bedo gi reforms mondo mi gik moko ainagi kik chak timre. Koro mage legacy mag Raila ne wacho ne gigi kata ka gisetimre gi richo but wabede gi reforms mondo wa correct gigi chak timre kendo. Ko kamano to erokamano. Erokamano ahinya Peter Agoro. Gada guko antiere iri hedu wach mari mogik. Wach mara mogik mokwongo wa duok penjo mane jawinjo cha upenjo kabe bunge nyalo intervene gie seche gi bunge ok nyalo intervene nikech bunge ema ne okalo chikni kae to tere ne ker to japiny atema ngonya dhi edo penjo machielo japiny nyalo dhi edo kaka koro nwaneno ka jomoko osedhi achiel kuom gen Ruben Kigame Kenya Human Rights Commission kata mana in iwuon be nyalo dhi edo to kendo do dhi winje ma en case ma otegno do dhi duoko chikni endi back to bunge mondo bunge odhi ong'iye maber. Koro wachna mogik aparo ni jokanyanam kik wapar uru ne Raila ok osebedo ka riek samo donjo ga handshake gi kaka koro sani example maduong' mwanyalo bedo godo ma be en penjo matek to lit assume ni Raila ne pod wan godo opposition e sama ne oninde bade bedine waike kata kaka no ikene bedine ikino bedo kata dene onyalore kata nikech mae ne sirkal mane control nwa koro ntiere gimoro amora kaka timore kasto bende nyaka wagone Nyasaye erokamano ni ndalo duto joluo osebedo e opposition to kane pok Raila oninde bade okawa wamoso wa sirkal kendo koro sane wabe wawinjo ber mar matunda kata ka en onge kamano eruru kamano agonero kamanya wakili Gada guko kachal koda ka wakili Peter Agoro kubiro thulo mar bedo kodwa ukinyi makoni studio ma Nairobi kachal koda ka Ruth Elida Otieno mobedo kodwa achiel kachiel ka entiere kaunti ma Kisumu wagonero kamana nyada ko sekalo 30 toksa ariyo marukinyi makawuono temo wuoro kar kae wakao gi kendo wasomo gi moko wasomo sani kaka mar David Chola Janyabola Central Nyakach Ward ayudo ote mari baba kendo wacho kanyo ni may wacho ni long live the spirit of Baba, long live the spirit of Aluo. Wacho ni jogo duto mano kedo godo mondo ne dieri gigi ochopo e yo makare. Wacho ni Moswelo mobede studio, I think in the honor of legacy mar Raila Odinga kendo mano fight for freedom of expression, the president needs to reconsider Computer Misuse and Cybercrime Amendment Act sani ukoro ken bill. Wacho ni we are living in modern times. Erokamano nyakobote mari kachel koda ka jogo mabendo rekodwa achiel kachiel wan pod wadhi nyime ka kod chenro mamoko Ramogi TV mabiro en mara tedo gi chiemo kod nyawadwa Jailieta manya makelo wa giko machenro nyinga Cleophas Oluoch jagisumo kanya kwar mokeo nyaka chisango riti masani. Geso kangeso saparga chiel mamidiambo Mbamba toko koma ye tudri koda ngeso kangeso saparga chiel mamidiambo e chenro mar tiedero oka kamobro budho manyanga kowa kelo ni ngolo motimo cathedral. See you there. Tiedero Geso kangeso saparga chiel mamidiambo mana Ramogi TV. Be
sei korine miel. To bendi sei korine thumbe mamit manyien manyasani? Wakelo ni mixes malit kabisa kod miel manyasani. And of course ngeso kangeso nyakunga Jonta Krista Mwena nyaka sauchieza. Cheki melanin top imeweza. And of course Hilo bwana. Chendro N Thundagma. Wewe twende. Leo tunakunja kitanda. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Oyaore kendo machiegni e chenro machielo mar tedo gi chiemo mana kaka iyude tich adek juma ka juma e Ramogi TV. Tedo gi chiemo kawuono wantiere kaunti ma Kisumu, magawa mala Sovereign Sweets, kuma bende wadwaro mondo walosa achiel kuom chiembwa kinya paro chien. Ntiere kit chiemo moko ma bende ne wuok gode nama, mano kanyero rech, onya bedo ma tilapia kata mar mbuta ma wadwa loso kawuono. Tilose ki style machielo, style mar magawa, ma bende dwa konyowa e loso chiemo ni okinyi makawuono. Wantiere gi jatedo marwa Jamigori kata Jarungo, oboulonwa matut ni to nyinge ng'awa to gi modong' makamago. Oyaore kabisa, ichiew nade? Achiew maber. Ero kamana Ani luonga ni Steven Wuoro Tieno. Sani atiyo magawa miluongo ni Le Sovereign Sweets. Atiyo kaka I'm a cook. Koro kawuono wadwa tedo rech. Rech mbuta. O waloso mbuta. Yeah. Mbuta ni walose nade? Mbuta ni mokwongo wadhi filet go. Kwase filet mbuta, wadhi trim, wagolo chokege. Kwase golo chokege, udong ringo lilo. Aso wadhi trim. Wadhi trim bethene. Aso wakete a design makata kwa kete plate to ngato to wendo mor koneno. Idose. Yeah. Okay. Asto bang kanyo wadhi kawe to marinate. Koro ingredients man tiere godo. Antie gi marinade. Marinade kanyo ni migango. Marinade wantie gi garlic. Wantie gi kitungu saumu. Wantie gi ginger. Wantie gi white pepper, wantie gi salt. Okay. Yeah. Mago na sikanyakla. Yeah. Then wadhi serve gi English vegetables. Wadhi tiyo gi carrot. Wadhi tiyo gi cauliflower. Aso kendo wadhi tiyo gi spinach wadhi fry. Okay. Koro ma wa mix color. Yeah. Mondo miye rangi, carrot kata miye rangi. Yeah. Mo benda winjo ka popni ka. Moni wachielo godang. Moni en mar roast potatoes. Then sufria matuncha wadhi loso lemon butter sauce. Okay. Yeah. Akoro kacha dhi bedo gi sauce. Yeah. Moni anya duoke piny matin mondo okong los kone koso gidhi kanyakla. Gidhi bro. Yeah. Aya. Wado ni kwati ka chiemo liet, koro wasau chiemo ka chiemo liet. Yeah. Koro wadhi chako. Koro karibuni sana Le Sovereign Sweets. At Sovereign ka wanti wa offer services mang'eny. Wanti gi spa, wa offer kendo conference. Yeah. Then pia tukuna pool. Joma dwa go abal gi liet ma Kisumu ni. Gi rate moro maber. Wich kik wili ne mago te chiemo gi bende nitiere. Yeah. Molos makare. Yeah. Aya. Koro wadhi chako. Koro rech ni mane wagolo e lake. En fresh.
En fresh wagole le koro gimokwongo mane wadhi timone wadwa filet rech ni. Mokwongo waluoke. Kwaseluoke wabaro iye mwaluoke maber. Kwasebaro iye mwaluoke iye maber to wadhi chako filete immediately. Koro kava filete antie gi pala. Pala nyaka ibed godo, pandi nyaka bed mabith. Koro kidwa filet rech ibiro ka ichuo pala ka, kisechuo pala iloke kama, ichuo pala nyaka iye asirane, iketo pala ringe i ring'o. Okichop piny. Okichop piny. Kisewinjo komulo chogo, oringe i ring'o, ikele ka koringe i ring'o nyaka iwe ka. Aso koni bitimone kamano. Ya aso pienene idhi loko ring'o cha. Kiseloko ring'o cha, koni dhi chomo piny. Koro ka koni ochomo piny, idhi diyo ring'o cha, igolo go pote ma okoni. Ichaki ran. Igolo godo piene. Chaki igolo godo piene. Tema koro, then product wayudo ma. Yeah. Koro mamo segol. Koro mamo segol. Midano ka ring'o lilo. Yeah. Koro maa wagolo pat maricho richo. Nikech ing'e ni bonde mbuta otimo gamo mang'eny. Koro mone wagolo. Koro moko nasegolo. Koro mano koro ilire. Ma ilire. Koro pano wani be nyaka bed maliet. Ok onego bed maliet kabisa nikech kubet maliet kabisa odhi wang'o rech. Malokre marateng'. Mano wadwa tedo rech maler. Mana mach moromo. Mach moromo. Hapana kanyo ni sawa. Koro rech ni kwase grille wadhi plate e san. Grille inya tiyo kode ka koduong kamano koso ilose sizes gi koso dhi kumacha. Okalo sizes. Mago ni golo. Adwa lose design madhi bedo mayot sama timo plating. Yeah. Okay. Koro kwa kanyo koka wadhi marination. Yeah, koro kuwuka koro wadhi marination. Koro ma kwa savu wendo ma wasavu kaka one portion. Yeah. Achiel kamano koso ariyo gi mano portion achiel. Ma portion achiel. Ma portion achiel kama. Yeah. Koro en wadhi marinate. Koro gima wadhi medo ne black pepper. Black pepper wadhi medo ne mathis. Aso wadhi weye orest ka mathis. Ka marine donje iye, ka marine donje iye. Kaka nyo be wadhi. Koro sama mano endelea. Sama mano dhi mbele wadhi chako loso sauce. Mar butter. Koro wadhi tiyo gi majni. Koro ka wadhi keto luth kono to ne mara. Mato mara. Wachin lemon butter. Lemon butter sauce. Koro wadhi reduce. Wachako gi onion. Wachako gi lemon juice. Koro ma lemon juice. Lemon juice no wadhi reduce gi kitungu. Chwakarego. Koro samo dhi mbele gi reduction. Pano machielo ni be mwadwa grill rech. Ebe nyaka wagrise gi oil, a little oil. Yeah. So marinate kanyo marination no be embe en gi mo moro matin. En gi mo mano seriwe godo. Yeah. Koro samo wadhi wasegole marinade. Watigi sani. Koro wakete ka. Ko wadhi tiyo gi tong'. Tong' kwa tiyo godo. Tong' miyo kwa kete ka to komoki. Oko dhi stick e pan. Koro kata sami kete pan nyaka ibed very careful. Yeah. Koro mo miye kikomoki. Tong' bende? Tong' miyo komoki. Koro tong' waketo mana mathis.
Ahero ga tiyo gi egg white. Ya, koro ka wadhi chako mede chumvi matin. Manyiso ni tong' ok iti gi yokne cha. Patne maratong'. Inyalo tiyo gi yokne no. To an ahero ga tiyo gi egg white. Ya. Koro ma dhi wuok rech maler. Ka ang'o mwinjo bed ni timore ka? Koro mano sama endelea gi ko reduce kamano, wadhi keto ne butter. Okay. Odonje yeka. Keto butter, wadhi keto cream, madhi thikene. Aso seasoning wadhi timo baadaye. Wadhi timo bang'e. Apani pan wani osebedo maliet. Koro wabiro kawo rech. Wabiro kawo rech wani to waketo. Wamiye mach mathis mondo miyo chiegi. Kochiek to chiek uniform. Mondo kik kase. Ing'iyo ka ok oseikore. Koro apani wanyalo keto waru wagi be waendelea. Mano nosechwake. Ang'o mero ratong' kamano? Waketo turmeric powder. Turmeric. Emo bedo boil godo. Gi a little salt. Koro malo wadwa ni mondo owuog maler. Sama itimo plating ka in chef, dware ni ng'eyo colors. Mondo ng'eyo food color. Gibed rangi mopogore opogore. Koro kama madhi wuok yellow, madhi wuok golden brown, aso wantie gi sauce. Sauce dhi wuok greenish. Nikech en gi butter cha. Kaito wantiere gi alodego. Ya, wantie gi alodego. Wantie gi spinach ma bende kelo ralum. Wantiere gi cauliflower gi carrot bende. Ya, gi carrot. Kelo ne kala machielo. Mago dhi konyo sama watimo plating. Aparo rumo. Koro kanyo. Idwano duon kabisa. Ok onego duon kabisa. Koro kanyo koro waketo butter. Sama reduce lemon, odhi bet mathis. Kaka koro othis kama. Yeah. Kata wawe ma butter melt. Butter kose melt. Waketo lemon immediately. Waketo cooking cream. Tuko na cooking cream, wangi cooking cream. Yeah. Rudego. Rudego. Kwa sama wanaendelea. Koro ka nigi taste mopogore nikech wantiere gi ndim cha, ntiere butter. Wantie gi lemon, wantie gi butter. Ya, aso wantie gi cream. Cream tichne ogino thicken sauce. Oketo sauce bedo mapek. Koro kamae wadhi we mo. Arude ka wadhi koso en koro idhi weye opopni. Rude da kodhi, adhi nyisi kosebedo maber. Ang' wachak wathikene bang'e mondo obed mathik kabisa. Nikech sani pod. Koro sano watimo ne seasoning. Oketo chumvi mathis. Waseketo turmeric kanyo mathis. Moloke ratong'. Ya, moloke ratong'. King'iyo to koro en gi ratong'. Odo mani kande nolokre mathis, konego lokre kabisa. Koro mano black pepper. Yeah. Inyalo bilane sauce no. Owinjo bed mawach kamano? Koro mano nyiso ni lemon ni iye. Inya tiyo gi vinegar? Vinegar inyalo tiyo go. Vinegar kitiyo go to reduce. To rabondwa ni? Rabondwa no pod endelea poko bet. Poko ikore mafanya. Wadon wuog moro ma crunchy cha? Yeah. Onego watimne gimiluongo ni double fry. Double fry? Ilute mo? Kaito wang'i gole chake duoke? Chake duoke. Mane makoro miyo bedo crunchy kabisa? Mane mamiyo bedo crunchy. Aneno ka chalo ka gima osechako chiek, koro wagole ano. Kadwa mondo kadhi, mondo kando nyalokre. Sauce wano do gineno ka bet thick. Chaki bila ne ka chumbi oromo iye maber. Orome.
Nikech anane ni koduono. Wadwa ni mondo reduce. Koduono kamano ber. Kako medo duoni kako medo bet mathis. Okay. Yeah. Rech wani be wadwa ni mondo obed gi test moro maber. Koro wadhi keto ne bata. Bata wamedo ne kanyo. Wamedo ne bata. Wadwa mondo chieg maber. Koro rabuon go, roast potatoes go. Yeah. Idwe no kwe matin kati chaki duoke ka. Kosikwe chaka duoke. Koro samo atimo ne finishing. Mano bang'e koro final step. Mano bang'e. Sos poto kama ber. Koro rech ni wadwa mondo bed juicy. Koro kodwa ni mondo bed juicy. Wadwa ni mondo shine. Obed gi kala moro maber. Koro moni wadwa ni wa maintain mo. Koro waketo a little cream. Waketo cream matis, wadi glaze godo. Samote mo kamano to waloke. Sauce ni nyalo golo na. En koro nyawuok. Ya, en nyalo wuok. Kiko duono rum. Koro inyalo chielo na gini ka. Alot fried. Ya. Wadwa ni watim piyo piyo. Ati kodete. Koso bara kitungu keta mathis morom. Alot ni tis. Kaito salad mane? Salad keto mathis, asi keto gi bata mathis. Koro ma orom. So kitungu kik lokre ma brown. Idware green. Mano iluongo gi English ni sweating. Sweat kitungu. Koro rech wani aneno kosebet. Osero madhi gole. Anga chaka timne finishing bang'e. Kendo. Koro kanyo kako ikore na mano well done. Nti kaka wachega. Rech bedo ga well done. Okay. Onge gimoro ni medium. O macha mar ringo. Yeah. Koro wadhi loso roast potatoes. Kitungu mar roast potatoes okonengo tan brown. Embe watimo ne gimiluongo ni waswete. Yeah. Mana matin, loka rangi matin. Sama mana endelea, wang'ado dania. Wachoko dania haraka. Koro wanyalo duoko. A bit not crunchy. Bingi anema kama oromo. Ya mano oromo. Koro wadhi ket mano te, kita te. Duoka matin. Koro sani en crunchy, dewi winjo kata kako lware sana. Kako lware sana. Koro okwadwa mo mang'eny. Okwadwa ni watigi mo mang'eny. Chumbi matin. Kanyo ket chumbi mathis. As you get a little bit of cream in there. Get cream mathis. Koro potato wani aketo ne chumbi mathis. Be kroma mathis. Butter I mean. Mondo med ndhadhu. Koro ka wan gi creamed spinach. Yeah, kanyo wan gi creamed spinach. Also what toasting. Koro potatoes ni ready. Koro wadwa loso English vegetable. En modong. Koro ma mar wazungu. Wadhi timo dhi konyo sama watimo plating.
Koro mani ready. Tamaendelea gimana wada chako timo plating koro. Aneno kwa shikita tena. Ginene vegetables go, gidhi kamano. Vegetable toast. Yeah. Vegetable toast. Asiketo ne pan. Anodwa ma kitungu moro mathis. Ok odwa kitungu mang'eny ahinya. Mana mamiye ladha. Mamiye ladha. Nikech ni wase blanch go. Ne wase chwake mathis. Ma bosa ikore? Yeah, koro wadwa chako timo plating. Waketo ne bata mathis. Nesukwa pan. Wadwa chako timo plating. Kilo ni mabe. Kanyo? Kita kanyo. Koro sama idwa timo plating, kuongo ing'iyo sandi kako bedo. Rech wane ni sawa. Koro kuongo ing'iyo sandi kako bedo. Make sure ni kuma idwa timo plating obed maler. Koro plating kwatimo, onego ber kichako gi starch. Ma starch koro... Koro miyama. Bol mathis. Yeah. Ati agi. Koro starch mo mwachako godo ga. Kosame timo plating. Neno kakugo gi kala maber. Aso portioning ng'iyo. Kato kitungu na gi dania. Yeah. Portioning be nyaka wang'i. Kaluwore gi standard mar hotel. Kik achiel dhi kik iwe magi. Yes. Agete magete. Mane rangi ne gi mitni. Mane rangi ne gi mitni. Sami wacho ni portioning achiel kik bed ma portioning. Portioning luwore gi standard mar hotel. Nitie portioning mar gini 5-star hotel, nitie ma 3-star, 4-star. En badhi Sovereign en? En 4-star hotel. 4-star hotel, okay. Koro kwase gine. Aso wadhi vegetable. Vegetable ni wadhi mold moko. Mawa mold. Mane miloso nega godo shape. Wadwa timo plating maber kabisa. Ibe ok wadwa ni mondo bed gi chak mang'eny, ok wadwa ni mondo bed gi cream mang'eny. Ok en gimi dhi yudh. Ok en gimi dhi yudh. Asikawe ti drop it. Bed kin sana ok ber kalil. Kata kodhi e mbele wendo to wendo mor. Aso magi. Ma wadhi chungo kaka ma. Ma bo ka keto kaka ma. Ingena ng'iyo shape ga shanga gimomiyo karentie iseng'iyo end product kaka dhi chalo. Nango bed kama aso. Awacho ni wa mix color. Okondengi los gimoro ma color chiel. Aso ma wabro garnish. We a lot kanyo. We a lot kanyo. Aso naseloso mushroom sauce naseloso. Koro en odhi bedo kaka kitanda mar rech nani. Wakete. Embo miti nyalo biro. Winjane kako chalo. Ma obuolo. Mano obuolo. Mano iluongo ni sauce mar obuolo. En gi garlic moro koso? En gi garlic e iye. Aso sauce wane wabo kawo waketo go. Okoro kochope mesa koro? Koro kochope mesa nego chop kamano, kind fresh. Aso waganishe gi lemon. Do lemon na onge go. Okay.
Koro manen. Koro you can test. Inyalo bilo. Aya, koro rechwa, mana kaka ipare, owae nam, obire magawa, matilape mabendi nyalo loso fillet, kaito mawatiyo godo to butter, Nile Perch ma koro lose ochaka min. Iwacho gimoro ni platingu kaka utoko lure ni hotel en study. Koro kichaknwa 5 star chiembe tin kaito unu jo 4 star chiemo chak medo bedo matin koso chalo nang. Koro ineno plating mar 4 star gi 5 star. Oromre. Onge pogruok. Koro ki nitie 1 star gi 2 star. Mago chiemo gipog. En chiemo kaka tiduro. Yana kupange. Yani kaka tidure mikia kata ni maina. Alafu unaangalia kala. Ing'yo kala. Oh, en kala oken nikech nitie kuonde moko makidhie. Ikawo kata ka ni sauce tigora matin, tikawo rabuon achiel tiketo, rech matin iketo, manen. Koro manen. Manen. Koro idwa mana medo nwago matin. Jana eno kawo. Aya. We kare we wawinja nen to chal nade. Wakonga ole wiye, dong iole mane wi rech. Nyalo ole wiye. Yalo mane bathe kanyo mathis. Bathe ka. Then kawe gi mano mushroom sauce. Kete kanyo matini winji butter sauce chalo kode nade. Rejo chek maber. Maber mamit. Onego bed kamano. Flavors. Koro wan kilemo wabro losi maber. Flavors opogore. Ngin rech ni bende ing'iye nitiere kaka inyalo chame kibanda opogore kaka ichame ka. Koro ng'ato biyo yod experience mopogore donge. Keto wan ga lodwa spinach. Bende gi cream maber. Omit. Ente gi chumvi moromo. Level. Bil carrot level maber. Ibe no bed crunchy to oken crunchy ahinya. Koro kamane mano ko walu ni crunchy ko gola e mo sano to bedo toasted aso chame sechego. Kichina ka sano se ka a little bit long. Koro nyaka. To ko kele ko lesa isa kama chesha to. Koro obiro maradore. Kata kamano gin ndadu mopogore ma ket kanyakla to koro gole mamit miwuoro. Ero kamana ahinya Jarungo donge. Jarungo kuom rwakowa e jikondi, kuom tang'onwa kaka iloso chiemo maket kod main. Mana mogik namba u kaka ng'ato nyalo tudre kodu kaponi odwa biro kata e romo moro, odwa nindo, gik mopogore. Namba 907-9064-5980. Mane namba minyalo yudago. Kigo namba no tiyudo The Old Sovereign Hotel. Okay. Aya, sawa. Erokamano ahinya kuom tetwa ma wayudo gi okinyi ma kawuono kanyakla kod chiemo ma bende oketnwa e mesa gi sani. Nyaka odiechieng' machielo e chenro machielo mano mar tedo gi chiemo. An iluonga ni Jailieta.
Na to kori winjo kika winj kucha koluonga ni mbabas nikech koro uneno kama ni pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere ainya Prita. Tokendo kimora mara wi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. The call of the wild, golden savannas stretching endlessly, and moments that feel like they were made just for you. This low season, the Masai Mara invites you to reconnect, to share laughter with friends on safari, to rediscover wonder with your partner under endless skies, or to find peace in the stillness of nature, all on your own. From only 24,500 shillings for 2 nights with van transport or 27,700 shillings by Land Cruiser, View Travel makes your Mara adventure affordable and unforgettable. Book today and enjoy the ease of Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Timni e nyingi, matiende ni gima itimo ema biro loso nyingi. Ka timni rach to nyingi ema kethore. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi, iko sorted. Ringreni wuoyo, to be ichiko iti, ena onda, rem mora mora, en ranyisi ni ringreni wuoyo kodi, e penj laktar, walero weche ma ringreni temo nyisi, ka wakelo ni paro mag jomolony, to wacho ni mondo mibed gi rageng' maber nyaka bed ni chiemo makare nikech askeche gi iloso kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar food allergy kae, to kinga ma del ma ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo. Koro konyono to choke cartilage ka toyore konyono nikech ratil mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV. Unaona vile unajituma, unajikaza, form saa zingine hazivani, una feel ku give up, una try other ways, at least uone kama uta make it. Unapata yani njia zote ni kazi imefungwa. Wacha ni kushow my friend, usi give up, jaribu tu kujikaza, jitume kabisa. You never know, day itakucha na everything will pay. Utaona kama ni dream tu ulikuwa nayo, lakini itakuwa reality ya kuwa siku yako imefika. God nae haizi kuachilia. Ikifunguka, imefunguka. Man, trust the process. Dial *811*707# to get Trust the Process as your skiza tune. In gimingayo naman achich koda. Asene ni kuom dwe achiel. Ichich gige mora mora kuomaka. Inirango simba irango nyaka messages.
idwange kumantie gi gima natimo. Nitie chieng' moro chich mari ni biro ketho gimantie kindwa. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Nyakora Mugejuanga dakika ina par kod ariyo tok sadek marokinyi kamoro amora ma intiere arwakini machiegni e twak marwa e chenro mar mbako romo okinyi makawuono matai nyinga Joyce Oduor. Nyakora Mugejuanga okinyi makawuono wadwa twak otudore kod kama duond bura mar ODM ochomo ahinya nyato gi sani bang' tho mano mar ogai margi Raila Amolo Odinga mano kete kar yweyo mare mogik chieng' tarik 19 dwe mar 10 higani. Pani Raila Amolo Odinga nowito ngimane chieng' tarik 15 dwe mar 10 higani mar 2025 e kinde mane uyudo thieth e pinyno mar India. E sechegi ma koro duond bura mar ODM nitiere kod ogai margi e yor kojolo ma en senator e county ma Siaya Oburu Oginga ma bende no wadgi Raila Amolo Odinga maduong'. ODM ochomo kanye ahinya nyato gi sani ma bende nitiere weche mopogore opogore mosebedo ka wachore ahinya kowuok kuom jokanyo mago mag ODM. Jagoro mar ODM Edwin Sifuna osebedo ka wacho ni mosenindo Raila Amolo Odinga ne nitiere kod leka mar chungo jal mabro bedo kalaro Komten piny Kenya yiero mar higa mar 2027 kod otiko mar duond bura mar ODM. Jotelo mamoko kuom ranyisi senate mano governor e county ma Siaya James Orengo bende koro nowacho no winjo beni gitego duond bura mar ODM kendo ok owinjo beni duond bura mar ODM iwuoyo kata lala apoya nono kaloni bedo kod duond buche mathoth e pacho kae e yo mar tego demokrasia ma pacho kae. Governor e county ma Kisii Simbarati ma bende na chiel kuom jolopa jakom mar ODM bende osebedo ka wacho ni nyaka koro giteg duond bura mar ODM. E kinde ma magi duto timore bende nitiere jomoko ma bende nitiere ODM mosebedo ka wacho ni gin nyaka koro gidhi mbele kod tiyo kod sirikal mar jatend piny Kenya William Ruto ka bende giwacho ni mosenindo Raila Amolo Odinga e kinde ma pod no ngima no wacho ni sani koro wantiere sirikal mar broad base omiyo koro jo ODM nyaka med mana bedo e broad base kanye. Kata kamano ODM sani koro ochomo kanye kata yo mane ma ODM nyaka koro lu e yo makare mar mondo mi gimed tego duond bura maduong' mogik e pacho kae. Par ni higani mar 2025 ema bende duond bura mar ODM ne yange higni margi 20 magisebedo godo kaka duond bura e pacho kae. Twak maket kod mae Nyakora Mugejuanga ka bibedo godo kenda antiere kae kod Wela Dek antiere kod Ochieng Jera jalup jakom ODM mano e county ma Nairobi kae ka bende en MCA Malindi e county ma Nairobi ka machiegni ahinya mheshimiwa e twak mar okinyi makawuono ichiw nade? Erokamano Joyce, achieng' maber. Machiegni. Erokamano. Wendo machielo antiere kae kod Ben Onyach en jakanyo mar ODM. Oyawre Ben ichiw nade kendo machiegni twak? Achieng' maber Joyce, erokamano. Machiegni. Asante. Kachiel kod Dr. Maxwell Miyawa ma en okil kama loka. Oyawre ahinya oyawre wakili ichiw nade kendo machiegni twak? Achieng' maber, erokamano kuom rwaka kae. Machiegni.
Nyakwara Mugejong in benda rwaki ni machiegni e twak marwa bed thuolo mar chwalonwa ote paro penjo moramora kokale namba mar ote machuok 33900. Facebook ibiro yudo achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. Kan beni nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @Joyce Oduor _ Kwacha kutwak marwa yango kinyi makawuono chieng' jera ang'eni nyaka ne walala mano jakoma mabende no gai mar ODM Raila Amolo Odinga pok yudo thuolo man mar bire studio kae mokwongo mondi ami mana thuolo mar chwalo ote magi kapok wadonje twak marwa. Erokamano kendo Joyce. Ina diere pok abiro studio nyaka ne wawiti jakom. Abe aka uthuolo ni mondo aor mos mara makuyo nanyola duto mar jatendwa Raila Amolo Odinga kotel nigi gi mama Aida Odinga gi larger family margi ni agon gi mos kuom wito jatelo marahuma. Mar ariyo ago mos kabisa ni jo Kenya manyolalo ngimagi kane gidhi neno jatendgi seche manyien nitie stampede. Moko nohinyre, moko tho. Moko nane ko hinyre Kisumu, moko hinyre, jim no hinyre te kane dhi safari mar ko jatendgi. Akwayo moko nong' chang mapiyo to ma Nyasaye okawo agora nyola gi mos mogundho. Erokamano. Erokamano machiegni nyetwak okinyi makawuono. Dr. Maxwell Miyawa imbe nang'eni pok yudo thuolo mano mar bire Ramogi TV kae mar mondo me ichwalo te magi makuyo kachiel kod lit ka wachako. En adiera pok ayudo thuolo mabiro e studio mar Ramogi TV mondo waor weche mag mos ne familia kendo oganda mar Raila Amolo Odinga. But kuom maber nyane Ramogi Radio nyoro manye ako mos to kod weche ga magoyo negi maduong' manyalo wacho kawuono en ni jaduong' Raila Amolo Odinga koro osedhi yueyo to gik mang'eny emeweyo chien. Gik mang'eny oweyo chien Kenya ka sana oganda ma Kenya mangima emomiyo pod wachne pod humbe pod landore. Koro ageni mago to wadhi twak mbele ka. Machiegni ahinya beno nyacha kena mi thuolo machielo. Nyalo mamiya machielo matin kichato nyocha ne wan ka ne wasegolo rambirambiwa kodi but adwa mana medo jiwo karambirambi no ahinya to ne familia koro mar od jaduong' mama Aida to gi nyithindo adek modong' Rosemary Junior to kod Winnie. Wakwayo ni Nyasaye mobed jahocho gi makende. Kokamano tadwa kawo thuolo ni makende go ni familia mane be yudo inyruok koni gi kocha kani kelo jakom kech nobedo gi casualties nitie nyaka jogo mano wito ngimagi familia machal kamago gimbo dogo ne gi mos okang' makoro wayudo ni particularly adwago ne familia achiel mawuok kuma ya Rongo Kamagambo mano East Kamagambo ward dalawa kachacha achiel kuom kijende manotho Kasarani ka ya dalawa kanyo iluongo ni Evans. Koro akaw thuolo ni makende embe go ni familia ne mos kabisa wan kod achiel kuyo kamano mosa ahinya ni jogo duto mabende nowito johera gi kinde mane giwuok oko mar mondo me giywaga mosenindo Prime Minister machon ma pacho kae Raila Amolo Odinga. Ochieng' jera ka wachako twak marwa yanga okinyi makawuono ODM sani koro dong' yo machalo nade wang'eyo ni banka ne ose landa to mano mar ogai mar ODM kendo Prime Minister machon ma pacho kae Raila Amolo Odinga. Duond bura man ODM nong'ado bura mano mar keto Oburu Oginga kaka ogai mar ODM e yor kojolo. Okang' makamae ODM nochope yo machalo nade ahinya to gisane ma pod wadhi medo twak kotudore kod weche mopogore opogore mawachore ahinya kod jokanyo mag ODM. Erokamano Joyce. Bang' ka jakom ne Nyasaye osekawo ting'e ni telo kae ok we thuolo. Kiwe thuolo to ng'ato nyalo biro malandre en jatelo. Momiyo telo mar chama the governing council maran affairs mag chama ne giluongore ma giwacho ni koro telo senindo to dak dhi ike ka ng'ama mako kom onge.
omiyo ne gibedo piny ma ging'iyo kabisa ng'ama ka giyiero to nyalo kelo kwe gi luor e kinde jochama. Ok ng'ama kokete kom to gichako yware kawacho ni ma oromo ma marach ma koro nokaw ng'ano mondo ka watieko wach maliel. Koro ji biro duogo romo to wacho ni koro joma nitie e chama waka ng'awa moromo koro kaw kom mar telo chama. Koso ng'ama nyowa miyo ni oromo dhi nyime. Mano koro en decision ma jochama wigi dhi kale koromo sa ka watieko wach mar weche mag liel duto. To adiera mantie ni e tho mar baba ni ok en ODM kende mopodho piny mohinyore. Jayema piny gi bende ywak nikech gi bende ng'ama dhi gore negi koro onge. Jotelo moyier MCs, MPs, governors bende koro podho piny gi kiega ma gichom nikech koro ng'ama dhi gore negi ka governors jakom ne gore negi mondo gidong pesa e counties. MCs wan jakom ne gore nwa mondo omiwa luor ni wan mwero mogi jopiny pile pile. Wan ma jopiny podho kuma ka gia utegi. Mondo omiwa teko ma tiyo jopiny. Mondo omiwa pesa mondo wating jopiny maendeleo. Onge ng'ama jakom ok ne gore ne. Omiyo jakom oweyo gap maduong' e levels te mag telo. To kaka ODM yath maduong' nopodho piny. To odhi opodho piny ka en kode winy te wiye. Winy gi kokunyo rang motegno moketo buru man kich e ng'ama maduong' to ng'ama chua to ng'ama ong'e kama ji wuokie to ng'eyo wuoth jakom Raila Amolo Odinga dipo ka winy gi nyolal nono to koro amor ni en onyalo tiyo thuolo matin ni mondo miwa hoyo makare mondo wakal pek mar jakom ni e yo mokwe makare mo sami yiero ng'ama koro kawo kom kata ken miyiere to koro at least ng'ama onyokito kamoro achiel e wige 2-3 kata dweche 3 go nitie ng'ama ji oluoro. Omiyo jothurwa nyaka yie ni tho jakom to hinyowa. Ma adiera maonge miriambo. Kaka pimo ni aspects duto mag life. Takwayo ni jowa oling mondo chama koro mbele. To chama miwa direction to koro jakom nosedhi. Ng'ama keto mbele en ng'ama kama. To sani koro wanyalo wacho ni mosenindo Raila Amolo Odinga weyo duond bura mar ODM kanye kata kama chalo nade. Mheshimiwa. Awacho ka maber ni jakomo wewa ilo. Maonge miriambo. Jakomo wewa ilo. Emomiyo koro nye jo Governing Council mar ODM owacho ni waket ng'ano ma understand chuny jakom. Ng'ano mong'e pach jakom e kinde matin ma jakom ondeni mondo riw ot kapok wadhi yiero ma yiero ng'ama dhi tayowa kodhi nyime. Emomiyo awacho ni samoro kidek bedo ni Governing Council nyalo wacho ni yawa ng'ama no kalo kodwa aurani wewa mithuro dhi nyime ama nyewan gi party leaders ariyo deputy ariyo samoro gidek wacho ni kora achiel kuom ariyo gi okaw but an aparo ni mondo kiyiero ng'ato to yiere ng'ato mamachua mong'eyo ni chama ni en ma joma ng'eny Kenya mangima ng'ama nyalo chiko ite ni members ok ng'ama rokni. To bende gima nyalo bedo ka dhi mbele ng'ama machua ni bobed ka ipimo e yo machalo nade ipimo kod higni mosebedo godo e chama kosipimo kod kit telo maseche moko osebedo konyiso oko kacha kata kamano yiena mar mondo mi arwaka Beno Nyache twak. Beno Nyache in kor ka kori iparo ni duond bura mar ODM sani koro odong nade ahinya to gi sani ma koro gai margi Raila Amolo Odinga oninde bade. Jotelo mopogore opogore osebedo ka wuok oko kuom ranyisi jagoro maduong' mano mar ODM Sifuna en osebedo ka wuok oko to wacho ni gima baba nowacho gima Raila Amolo Odinga nowacho mondo lar content piny Kenya. To king'iyo weche ma jomoko wacho katiyo kod ranyisi Junet Mohamed kachiel kod kada governor e county ma Homa Bay to wacho ni gin to nowegi e broad base. Kore broad base ka ema nyaka koro gimed bedo maonge kumoro amora ma gidhie. ODM sani koro nitiere kama chalo nang'o. Erokamano Joyce. Ato kipacha to ODM okapar
ni kama rach kaka winjo mheshimiwa wachono. Anaparo ni ODM ni kama ber. Gima miyo awacho mano, ODM e chama chiel Kenya ka, to kata mana East Africa kama wantie ni kata mana Africa mzima, king'iyo ka history mag chama. En chama chiel man gi structures, to kendo en chama ma kawuono ne wachiegni celebrate higni to koro 20 nyaka ne lose. Koro structures mag chama nitie. To kidwa ng'e ni structures mag chama nitie, mana kaka winji penjo mheshimiwa mapiyo piyo ni to ang'o nomiyo oket Oburu e acting party leader. Maba winjo kodwoko maber kabisa. Kisungu wacho ni telo kudwa vacuum. Tiende ni kar matelo bede kiketo vacuum, to mana kaka wacho ng'ato nyalo chikore kamoro amora wacho ni an ema kwan jatelo. Koro the fact that ni ODM is a party man gi structures maber, ema miyo yudo kata ka decision mane gichope piyo piyo ge kore ni en piny kamoro kanyo lum, to mano gima dok oyudore. To kendo adwa sire kama bo wacho in the persona of Oburu ang'o momiyo en ema nonene. Adier makende wach bedo party leader en okalo gik mang'eny. En okalo kata mana kura migone dhano ni. En okalo kata mana ni ng'ato nyombo kanye, kia ng'ato leme din mane. En king'iyo dhano, ting'iyo dhano ma jaluo ne ng'iyo ng'ano ma nyalo bedo leader. To kwang'iyo adier Oburu kako osewuotho gi owadgi ma Raila Amolo Odinga mane party leader mar ODM, en wuoth mar ratiro, en wuoth mar adiera ma nyocha awinjo kata ka mama Aida wacho kane wan e liel sama niko baba bondo. I'll give gratitude and thanks. Ogone Oburu Odinga erokamano kabisa, kendo wacho ni decisions mang'eny ma Raila Amolo Odinga ma jaode osebedo ka timo ngimane mar siasa ni owadgi maduong' mosebedo ka shape. To kendo nawinjo kogone Oburu erokamano ni kata mana dala mar Jokoginga kanyo ni Oburu mosebedo ko hold. Koro mano nyiso ni kata mana jok moluwo Raila gi, kata jok mane different party organs, giseneno kaka Oburu timorega, kaka Oburu tegno gi weche chama. Koro miyo decision mar kawe no bedo mayot kabisa. Koro awinjo ke wacho ni iyudo ka joduond bura mopogore samoro pilo dhogi mopogore ma ok giwuoye par achiel. Mano te demokrasia inyalo weche mag chama gi ok de yud kuma ji wacho dhok achiel. To ODM be mano omiyo ODM otegno. Ni ODM en odwa ma iyudo ka ji ne nyalo bedo gi rivalry mopogore, ji bedo gi paro mopogore, tiyudo ka organs mantiere e party different ma ang' iyudo kiriwo wigo mabedo kamoro achiel at the end of the day. Koro duol ma winjo ka jagoro ma ongirore wuoyo go sani, to an okawa gi buok. Gimomiyo okawa gi buok nikech ok dibed ni ng'at achiel emedwa wacho wach mabeto pogore gi jok moko ma wuoyo ahinya. To wambe wan e Kenya ka, wambe waneno ga news, wambe wan follow ga Raila kata kuonde mowuothe kowuoyo diere ma pod nongima. Raila nako wacho ni ODM nyaka chung ng'ato, kata ni ODM kochopo 2020 biro chungo ng'ato. Raila ne siko wacho kano siki penje question no, ne to makori tero wa serikal ne 2027 ne timo nang'o. I remember very well Raila was very consistent. En ka consistent kodwoko gino. No wacho ni gi sani gima wa focus en tego serikal, ng'iyo kaka serikal bedo motegno mondo Kenya odhi mbele. Kochopo 2027 wabiro chiwo direction. Mani gima no wacho ga. To noko wacho ni kochopo 2027 to wadhi golo candidate kata ni wadhi chungo ng'ato. No wacho ni sa siasa kochopo wabiro wacho wachne. Koro ato an gi kinyu aneno ka to apogore e paro nyanya to gi Sifuna. Gima miyo wacho nikech kuma ji ng'enye ok inyal bedo ni ne ng'at achiel ma in mari koro do bala ahinya. Jok mamoko be botegni ODM kodi kanyo mabe ne different party organs gito gi wach moro. Koro ok ni akosowago, but mano be mana ber ODM nikech ODM ka an gima omorago ni kata kawuono ka migosi Raila Amolo Odinga nindo ma pod lwasi to rach kodwa kaka oganda luo. To wan maber ni waweka Raila bu create jok machal kode. Omiyo ODM kanyo ibiro ka nitie thuondi ma seche moko ne pach gi nyalo balo gi pach oganda mang'eny kaka seche moko Raila Amolo Odinga be noneno katimo. Koro margi no be bera tibiro yiro ka iye kanyo owenwa joma soba maka koro weche tek manade to solution ni manyaka many. Koro
pilruok mar parono ata neno bera en demokrasia mar chama ok ane rachne gima tiego tek mane wan iye kanyo wagore together kamano. Wakili Dr. Miyawa, in korka kori no ka duond bura mar ODM odong' nade bang' ogai mar ginindo? Mokwongo maduong' en ni an ok an jakanyono mar ODM. Koro duonda ni ok nyal ungore konchiel. An anyalo wacho koni koda koni. Nikech aneno ka jogo obedo batha gi jo ODM jo kanyono. An pok ondika, pok register kaka ODM member. Kaka nene nyaka wadoguru chien mwang'i kuma wae. Kendo wa mabor kabisa. Chama mar ODM wa mabor kabisa. Kigo ndamo kidog chien. To wanyalo ng'iyo koni kendo wanyalo ng'iyo koni. An kanyalo ng'iyo anyalo kawo Ford Kenya kitu ka Jaramogi onindo akawo ODM kitu ka Jaramogi onindo. Bonde kwa ng'i kama wachope. Mokwongo anyalo wacho ni wan kama ber. Gimo timore sani ne ODM wan kama ber ok wan kama rach ahinya kaka mana timre ne Ford Kenya 1994. Bumi mokwongo en kama. Higa mar 1994 ka Jaramogi onindo. Jaramogi bino we chama ma jo Kenya ne ntiere. Ng'eny jo Kenya ne ntiere. Kabinde moko ne ntiere. Ford Kenya. Ne wan gi jo Bukusu kanyo, ne wan gi jo Teso kanyo, jo Lune ni kanyo, jo Baloyo bende ni kanyo. To gima ne timore ndalo cha en ni Ford Kenya ne pod obedo tesri kod sirikal. Ne gikwedo sirikal, ne gin akweda. Koro akweda mane ntiere nyiso ni sirikal man ndalo cha ne nyalo neno Ford Kenya mana kaka wasigu. Koro nikech Ford Kenya neno kaka wasigu, wuoruok kata banjruok mar Ford Kenya ne en gima ne ber ne sirikal. Emomiyo ineno ka bang' Jaramogi osenindo, koro telo mar Ford Kenya ni laro. Orengo lare koni, Raila bochung' koni, Wamalo bochung' kocha. Mabe chama nodhi mopogore mobanyo. To gino nokonyo Moi kabisa. Ma Moi chako dok moyombo. Higa mar 1970. Kwa ng'iyo sani, ke chulo nodugo wuok. Raila chung' koni, mabe bang'e Raila dugo we Ford Kenya modhi NDP. Kwa ng'iyo sani kama koro wawuoye sani ni, wapogore gi 1994 nikech ODM sani inyalo wacho ni en bad sirikal ma konchiel. Kendo kwa ng'iye korka siasa gi wang' mar ka siasa, to waneno ni ODM mane sirikal ni bende nigi jolup jo Kenya mang'eny moloyo kata jo UDA manitiere sirikal. Kiwacha wacha diera makende. ODM nigi wafuasi mang'eny e sirikal masani. ODM nigi wabunge mang'eny e sirikal masani. ODM no be manigi senators mang'eny e sirikal masani. Moloyo kata mana stakeholders jogo no jo kanyo no mar sirikal ma en UDA. Bang' ka jogo ma masawa no se wuok. Ma ng'enygi odhi e DCP mar Gachagua. Koro miyo ODM nitiere maber kama ber sani kabisa kopogore higa mar 1994. To gima dhi kethe en achiel madhi wacho mbele kanyo. Bedo mar ODM sirikal, nyiso ni kata sirikal no be dwaro mondo ODM obed gimoro achiel. Mondo ODM obed kanyakla. Nikech ka angi ke mowuore mobanjore, jomoko biro ringo to jomoko biro dhi loka DCP. Jomoko biro wuok, jomoko biro dhi kata yo ka Kalonzo kocha. Koro duol dhi bedo mopogore. Manyiso ni sirikal dhi bedo mayom yom. To mano gima neno ka sirikal masani ok nyal dwaro mondo timre. Manyiso gima neno ka an kaka nene ni mbele ka William Ruto dhi dwaro ni ODM gi UDA obed gimoro achiel momakore motegno. Makata yiero matend ODM aneno ka jatelo mar ker mar piny dhi donjore. Mondo ODM obed gimoro achiel motegno, mondo kwa dhi e 2027 to wadhi kaka gimoro achiel. Wach mar ng'ama biro chung' to wabiro wacho bang'e. Mane kaka nene. Omiyo aneno ODM sani oweka maber. Kama koro nyoketi e Ogai Oburu Oginga ema koro telo ne ODM ni. Bane no ka en gimoro maber. Mokwongo, Oburu en ng'ama duong'. Ose yiere kuom higni mang'eny bang' tho mar Jaramogi. Mar ariyo, ike be koro ng'eny, gik modwaro e piny ka be koro tin. Emomiyo kelo kata matulo moro ODM samoro be ok onyal dwaro. Mar adek, ok onyal dwaro gi chunye owuon mondo dwach Raila ng'ato kethi. Koro aneno ni Oburu no is the best candidate nikech onge gi interest mang'eny.
to be no be more understand ODM gise bilo gra gise wuotho grele kuom higni mang'eny nikech kungi adiera kata mana oreko girgi ne onge kata LDP machon anyang nyongiri magi joma rugo mana bag bani koro ng'atno mosewuotho grele higni mang'eny en mar oburu Odinga no to gima neno manyalo ketho ODM sani en ni jogo ma pod tindo mabe dwaro kargi madwaro nyingi mondo wuogi aneno ka dhi nyiedhore e mbele ka ODM ka kendo gise nyiedhore actually gise kata nyiedhore ODM gidhi nyiedhore gidhi chung gidhi kelo tulo e ODM gidhi kelo gongruok e ODM gidhi wacho weche mang'eny kuom ODM kendo gine ma gidhi dwaro mondo yiero otim haraka maka gise fwenyo ni ok ginyal to gine ma gidhi wuok kagi samoro gibiro fomo chama gi samoro gibiro an kaka nene vijende matindo ng'enye chama mar ODM nikech kineno kata headline makawuono ineno ka ng'ato wacho mana mare ng'ato wacho to mare no ineno samoro pogore gi chung maratiro kama ne Raila wacho kaka Raila nonyon adiera wach ma 2027 dhi kelo pogruok e telo mar ODM kochakore sani nyaka 2027 no chopi kengi jomoko monyonore ni ODM ka gol presidential candidate jalno madhi chung to nitie jomoko be monyono ni wan wadwa mabed mana e sirikal ka one broad based ka gin ging'iyo mbele to ging'i sani gin gigo darubini bende ok ging'i sani but ng'eny jogo be mawuoyo mawacho gigo mopogore gi duol joma ng'eny ODM baneno ka gin vijende mapod tindo mabe onge wafuasi gionge wafuasi e piny kuma giaye kata Nairobi ka koro kane ka en gimoro malich manyalo buogo ng'ato en mani gima nyalo wacho ni tend mar ODM gi tend sirikal masani tiyo gi ODM komedo gi wabunge ging'i gi paro motegno ni ODM to kobarore nyadiriyo to kata sirikal biro yude matek nikech wawuoyo about numbers wawacho numbers mag MPs to wachako wacho jogo kura ODM nigi wafuasi mang'eny e konde e gwenge duto ma Kenya e gwenge mang'eny ma Kenya ODM nigi wafuasi mape pod ohero ODM kod chungi kabisa Mheshimiwa Ochieng Jera nyaka sani bende isewinjo kanyo ka wakili Dr. Mia wacho ni nitiere jogo ma seche moko nyalo biro ketho ODM kendo chura nyisi nitiere moko kuom jende ma seche moko pod hikgi ni piny makalure kod dwaro mar gimo opogore lek ma gintiere gode siasa ma gin bende seche moko ginyalo bedo ka ginyalo seche moko miyo duond bura mar ODM ok ochung motegni kinde mabiro mbele kata kamano in korka kori wachni ma jomoko sebedo ka wacho ni ODM nitiere broad base ODM no wach ni bro bedo ka chung kar kende kendo bro bedo ka chungo ng'ato e yiero mar higa mar 2027 kata winjo kanyo ka Onyacho wacho ni oyo Raila to no wacho ni sani weuru mondo wane kaka wanyalo loso piny Kenya kochopo 2027 to kama e kaka wabo bedo kwa timo ang'o mi waneno ka nitiere jok wuok kod duol achiel e duond bura mar ODM gi sani agombo na awuok jo Kenya kendo awuok jo Luo do gi understand kama wantie asedo gi jakom kuom ndalo mang'eny kapod athin e kinde ma jakom ne prime minister ma Kenya an mana jakom mar ODM Lang'ata and chien kanyo be koro ang'e jakom in and out jomoko wacho anene media ni jakom no wacho no donjo sirikal jakom no wacho no chungo ng'ato e yiero mabiro agombo ni ji one gima jakom otimo ok gima wacho gima jakom otimo en no kao joge oketo sirikal kendo kao lemo madongo tiyo sirikal kendo kama odhi to wacho ni amiyo sirikal joga mondo gi stabilize Kenya koro joma wuoyo about ni jakom wacho giwe ng'iyo gima jakom wacho ging'i gima jakom otimo ji nie sirikal to mano e omiyo koro nongo ansa kawuono bedo wa sirikal ni ne litin jomoko king'iyo gimotimre nyaka ne jakom ninde ineno ka jalup ker machon odag dhi e liel sani koro injo ka gigo siboi ng'ama go siboi ni en osiep ker jalup ker machon namba 1 owacho ni jakom nindo otima ber koro mwandu dok e thurgi idhi ter mwandu e pinje mag jo thurgi
nambari machon mano ngiso jowa niya ni kara jogo ne mor kodwa ka ng'ato nyalo go siboi in jakomo nindo idhi migi mwandu kara koro wapak nying ker masani kara nyomuo mwandu dieri kara nyo olo mwandu Nyanza ma jomoko lit nigi omiyo nyathi jaluo moro mo mantie kapok adhi ODM penjirie ng'at achiel go siboi in jakomo nindo nyomagi mwandu tero Nyanza to ng'at achiel okawo liende jakom okete state funeral momi jakom luor ma piny mangima oneno ni oike kaka jatelo moromo go komini yier ng'ama omiyo jakom luor moike kaka ker maduong' gi ng'ama go siboi jakom otero tho mwandu dhi wuok thurwa itero thurgi to yier ng'a nikech yiero mabiro ni en e kind President Ruto to gi Gachagua gi joge nyierowa jakom onindo Ruto to miwa luor moik jakom gi luor makende udwa dhi kod mane omiyo kuom sani jowa obed mos nikech nitie vijana matindo ma gibe gigombono winjgi giparo ni jakom nowuok e Ford Kenya mogore mo create space margi kor gibe gidwa create space margi within the party okrach mak mana inyiswa ni tusema create space margi no gitero akiri Gachagua kosa gitero Ruto Gachagua manyierowa to Ruto manyokonyowa e wach mar chungo ng'ama chung president e yiero mabiro ok en makosa chungo candidate ok en makosa e chunge niya seche mwaloso ODM ni nyaka wabed gi ng'ama chung ni jatelo mar ODM ochalo ng'ama dhi chung na president e yiero mabiro bedo mare kanyo ber nikech seche modhi wuoyo e mesa to Ruto wuoyo gi ng'ato wakoni ni in ikawo mane an wena ma an akawo mae kaka nyoro jakom ni nitie no wacho ni an gime miya en kar pesa imiya kar stima imiya kar mining ji nye wuoyo koro chungo ng'ato motelo mbele ok rach mondo miyo dhi okonywa e mesa mi kawe mkate to ka onge ng'ato to dhi Ruto dhi wuoyo gi ng'a mak mana yiero mwadhie ni jomochung' motegno machiegni gi chung' kom maduong' moseikre gin groups ariyo koro joluo nyaka yier e kind ng'ama nyierowa gi ng'ama konyowa nikech Nyanza nyaka ne chak Kenya ok ne yud mwandu matin mobire wakili bro ng'isi kae en devolution ma jakom mokelo makoro wacho ni governor kawo 5 million ichore malo 6 million los barabara yaw yore gwenge gero hospital to koro jatelo mantie sani ni kano obiro to obedo piny gi jakom ma jakom omiyo thuolo rom governors maga ugo mpaka mar mwandu e thurwa omiyo jomoko ywak ni mwandu dhi Nyanza yawa ka en an ng'ama oyie miwa mwandu ni e mwadongo to nyithiwa matindo gi ang'eyo ni Nyasaye ogwedhou riek maber Nyasaye ogwedhou oseyieru kik bed rieko maru en maketho chama nikech at the end of the day chama ni jopiny chiko itgi ng'iyo ni e kind nyithiwa gi kama giterowa ni ir Gachagua ni benti modhi yudo ichalo ng'ama we kuone mesa gi rech mosetoki ni dhi rango rech mar yaora ka Gachagua to Nyasaye otimo hono kawuono Nyasaye ma jahono otimo hono ni gavana moro ochiew kinyi to dhi e thurgi to chako wacho jo thurgi kamor kendo gipamo kendo ginyiero ni otero tho jo thurwa mariek ong'i statement no jo ODM mariek ong'i statement no aneo ka jo thurgi moko be goye kabisa wach mowacho no lakini wan kuomwa ana mor kech koro ng'isowa kaka boss mare paro seche moko be wacho gima nitie chunygi mano chunygi kech boss ne moore koro kosewacho kamano jo thurwa koro nyaka yier idwa dhi kama iyanyo wae koso idwa dhi kama ikonyo wae simple okili amane mano kamano gini piny osiko tok sikie lak be nyalo nyieri sani lakini
Inyalo nyiero sani lakini lak biro nyieri bang'e. Piny ben marama. Onyach. Adwa na medo siro kama jakomo jarawuoyeni. Ni adira makende en ni wan oganda Luo. Wasebedo ka Kenya ka pok wayudo haki wa yo makende. Kech iwacho ni the national cake mano tiende ni mwandu mar piny en gino monego bed ni pogo e piny equitably. Tiende ni maromre ne ji duto ka moko ng'ini ng'ato ya kanyo. To wan since independence osebedo kodwa mok ber ahinya. Madira makende mamano to adira. Gigo mobeto heo mwandu ma sirikal onego bed ni tero kamoro. Wakwongo mana neno sane makoro jakom Raila Amolo Odinga the late noriwore gi jalno mata piny Kenya migosi Dr. William Samoei Ruto. Koro adwa semo jo Luo to kata gi the ODM family te o kata jo Luo kende jo ODM te mane Kenya ka ni wangi kuma Raila wewa mana gima nyisicha an ODM ang'ene kama ber mano mokwongo. Mar ariyo an ang'ene Raila Amolo Odinga wewa kama berie kabisa kako ganda mar both the Luo to kata mana jo ODM. Gima mi awacho mano ngero moro nitie iwacho ni joma dongo gi samoro ka gichiegni ka ngima gi piny ka chiegni rumo to ging'eyo ga watu pok samoro pok obedo joma dongo koro samoro ok nyal bedo gi lony no but owinjo kiwacho Luo ne joma dongo kuchiegni gowo to ging'ega to anachich ni nyaka bed ne migosi Raila Amolo Odinga nyocha chal ka gima oseng'eyo ni samoro odiochienge ne piny ma pod wantie ni ok ng'eny ahinya. Taparo ni noamua ni ok odwa weyo oganda ne kama oganda ne osebed kiweyo kama rach kopo ndi bed ni koro onge nikech en moche en tach oganda mar jo Luo to kata mar ODM. Nitiere telo tieng' didek. Nitiere telo mar bedo ogai mar oganda ma wan ka koro jo Luo waneno ka wan gi ker Odungi Rana. En telo ma ok yiere kata ng'ato ni gi mwandu adi kata ni nango en telo ma Nyasaye ma yieroga kendo ji nyalo chapni tiyudo mana ka ng'ato oganda moro sibedo mana gi ogai gi mawuoyi. Then wan gi telo machielo adwa ni mak na paro no gi kanye telo machielo no ing'isa ni wawinja ni achiel kachiel kaka moko kuom jokanyo mag ODM oloso okinyi makawuono ka ne gintiere county mano ma Kisumu magawa moro kotel ne gi kanyo kod governor e county ma Homa Bay mano Gladys Wanga. We wawinja ne monde. Rise of benefiting from government resources and development has nothing compared to what his region has benefited from since Kenya became independent. It is bad manners, uncouth, and unacceptable for Mr. Kahiga to make such remarks. In fact, coming from someone who occupies a respectable position of the Vice Chairman of the Council of Governors, it is utterly absurd and astonishing. We therefore demand that he immediately resigns from this position with immediate effect, and the COG cannot have a loose mouth, reckless, primitive, and irresponsible person holding such a position. He's a disgrace to the country and to the people of Nyeri County. And I would like to add that the very, very position that Kahiga holds as governor of Nyeri is a creation of the fight of Raila Amolo Odinga. And we know that there is politicians like Kahiga who in the life of Raila Amolo Odinga have used him as a bogeyman to scale their own political heights there. But it is shocking that they continue to make Raila a bogeyman in his death. And what I know is that Kahiga does not speak for himself. Kahiga is the spokesperson of Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua mocked Raila's illness and asked whether he was a virus and whether Kalonzo was a bacteria. To date, Rigathi Gachagua is yet to mourn Raila Odinga. Raila Odinga, who braved political tensions to go and mourn his brother, the late Nderitu Gachagua. And therefore, we note now that anyone who associates with Gachagua and his ilk like Kahiga cannot be our friend. The line is drawn. Any person
who associates with Gachagua, Kahiga, they cannot be our friends, whether they are in our party or outside our party. Kahiga has drawn the line. To mock, he has crossed the Rubicon. We have crossed that line now. To mock Raila Odinga in his death, to mock him in his life, we could respond. But to mock him in his death, any person who associates with Gachagua, with Kahiga, with that lot, can never, ever be our friend. Because the principle is, the enemy, the friend of your enemy is your enemy. This morning at 9 o'clock, we have a meeting of the Council of Governors. And I, as the chairperson of the party, will be moving a motion to remove Kahiga as the vice chairman of the Council of Governors. He can lead in his village, but he cannot lead us at a national level. That's true. I want to ask my colleagues, Anthony and Jared and the leadership of the Assembly, if they have something to add. Ladies and gentlemen, we are shocked beyond words by the reckless statements as advanced by Kahiga. We all know that he revels in death because he's a beneficiary of death. Without the death of Dr. Gakuru, Kahiga would be nobody and would be nothing. So anything touching on death, he seems to take great pleasure out of. But as a community, we just want to remind him, because his memory is so short, that we have been out of government since time immemorial, but we've always been here. The only government that has given us full recognition is this of President William Samoei Ruto. And as my chair has ably said, the line has been drawn. We will not seek any friendship with Gachagua and his surrogates, because again, we are privy to a meeting that was held yesterday between Gachagua, Kahiga, and some of their ilk that came up with the deliberations to have that statement made as it was. As a community, we have absolutely no problem with our Kikuyu brothers and sisters. We marry them, we work with them, we associate with them. We've got friends all across the Mount Kenya region. But Kahiga and Gachagua, as we go into our next elections, Baba put us into this government, and we have to make that very clear. And this government, we shall stay. Anybody harboring any ambition of approaching us, time is long gone. We are not ready for any further association, any further negotiation, but with this government. Thank you. Thank you very much. I also want to join my friends in condemning the words of Governor Kahiga as primitive and uncalled for. You will recall that Gachagua, and I agree with our governor here when he says that the owner of this dog, and permit me for using that word, is Rigathi Gachagua himself. So we must place this filth at the doorsteps of Honorable Rigathi Gachagua. You will recall that Honorable Rigathi Gachagua, during the time that he was deputy president, made it his sole purpose to pursue Raila Odinga, saying that he would encircle State House and make sure that Raila does not step into State House. He has continued to pursue Raila in his death. This we will not accept. We will not accept this because Governor Rigathi Gachagua himself was a beneficiary. The Constitution 2010, in which he stepped in as deputy president, was as a result of the sweat and blood of Raila Amolo Odinga. Same to the governor of Nyeri County. So we are saying here today that the president and the people of Nyanza should be proud. They should not be made to feel ashamed for any affirmative action that is extended to the people of any region. The people of a particular region who have benefited over the years as a result of skewed application of resources should allow the Constitution, which is under Article 10, to benefit and to be equalized. These are principles, foundational principles under the Constitution. They talk about the question of equity, they talk about the question of equalization and affirmative action.
So whatever it is that the people of this region and the people of any other region benefit from as a result of trying to be equalized is not something that people should be ashamed of. And to use this to try to mock a person who has suffered for this country at a time that he has died is extreme. We condemn it in the strongest possible terms. ODM ne giloso kinyi makawuono kane gintiere kaunti ma Kisumu kama koro gin bende ne giwuok oko kwedo gino mano wach kanyo kod governor kaunti ma Nyeri Mutahi Kahiga mane wacho bang' tho mano mar ogai mar ODM Raila Amolo Odinga ka koro giwacho ne oken gino makare mar wacho gigo kotudore kod kaka moluor Raila Amolo Odinga nokedo ne piny Kenya yore mopogore opogore. To nyakwara moge jong weche madonjonwa gi sani en ni governor kaunti ma Nyeri mano Mutahi Kahiga wuok oko ka koro kwayo ng'uono ne familia kachiel kod oganda jo ODM kachiel kod jogo mawuok gwengo mag Nyanza kuom gigo mano wacho dichieng' manyoro. Wacho kanyo ni gik makamago no wacho dalagi ma kinde mane oyuoro nyasi mar iko ma amoro. Wacho ni gik mano wacho go gin ma owacho eno wuona to mano duonde eno wuona ma onge tudruok moramora kod duol mar governors pacho kae. Pani duol mar governors bende kokalo jakom mar gino kichore gi chien ka giwacho ni gigo ma governor county ma Nyeri Mutahi Kahiga no wacho gionge kod tudruok moramora kod wach makamano. Bende otiko ko wacho kanyo ni eno wuona okaw responsibility kata okaw ting' mar gigo mano wacho kendo koro ogweyo tao kaka jakoma kaka jalup jakoma mar duola mar governors pacho kae. Mano Mutahi Kahiga governor county ma Nyeri koro gweyo tao kata o resign kaka jalup jakoma kaduola mar governors. Nyakora Mogejwang ingisani wakaw yoyo madundo mondi kawaduog wadhi mbele kikidhi mabor. Na to kori winjo kika winj kucha koluonga ni mbabas nikech koro uneno kama ngi pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere ainya Prita. Tokendo kimora more wi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako. Kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa, unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiro mang'eny mabiro e ngima dhano. Nyarungrung mokuota e buo yuothi kata machiegni kod ng'uti nyalo bedo ranyisi ni nitiere gimoro maracha e thundi kata kansa mar thuno. Kapo nono ni ineno lokruok e pien dendi mantiere thundi machalo kaka pot machunga kata kineno ka dho thundi nitiere kod lit kata ogolo kido mopogore opogore, tema tek mondo mi ine laktar. Oteni kelonwa kod Royal Media Services, we care. Maraji voyo gogo teno sani. Winjane, in kapo kiwacho nani ini era? Tano kabingado si. Sanjuya wach nani ini era? Enango matimre. Karajiv nitie kae to Sanju onge. To seche ma Sanju nitie to Rajiv onge. In giming'eyo mana chich koda. Asene ni kuom dwe achiel. Ichich gi gimoro amora kuoma ka. Inirango simba irango nyaka messages. Idwange kuma nitie gi gima natimo. Nitie chieng' moro chich mari ni biro ketho gima nitie kindwa.
Nyikwa Ramogi. Bedi her mar loko puothi obed ohala madhi maber kendo med yuto mari. Ober nikech en crop manyalo miyo ipidh kata gwen, pidh dhok yo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre ikolo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoyo nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo iyud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber miol ne pi timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabonda nuka pure kota eka nika pure maber balose tayute molo kana yudo oduma e puodho mar kota neka. Tudri koda ana lori nyaka Black tich adek sa achiel gi dakika 45 to mana e Ramogi TV. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Va helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Hello viewers all over the world, this is Obi Alpha, a gospel artist from East Africa, Tanzania. Kupata wimbo huu kama sikiza tuni yako, dial *811 *343#. Kumbuka, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. You're blessed and have a blessed time. Machiegni kendo nyako Ramogi Jong wadhi mbele kod twak marwa kotudore kod kama ODM ochomo ahinya to tok tho mar Ogai mar ODM ama bende nena Prime Minister machon ama pacho kae moluora Raila Amolo Odinga. Pod antiere kae kod welo maga, antiere kae kod Mheshimiwa Ochieng Jera MCA Malindi kabende njalop jakom ODM e county ma Nairobi kae. Antiere kae kod wakili Dr. Maxwell Miyawa kachiel kod Ben Onyach ma en jakanyo mar ODM. Ben kapok ne wawinjo kaka jokanyo mag ODM oloso e county mag Kisumu, nitiere wach mang'isi ne maka. Kae to paro mabende nyalo chwalo kotudore kod gigo magiwacho ka bende ne gikwedo gik manowach kod Mutahi Kahiga governor e county ma Nyeri. Erokamano Joyce, wakwonga achwal mana paro mar kwedo wach Governor Kahiga. En gima late kabisa kendo en gima medo rem ne oganda Luo to kata ne oganda jo ODM gi jogo ma joera the late Raila Amolo Odinga piny mangima. Kopo ni a leader manogen manyake thone waneno kapod imiyo nyaka chiew madongo dongo. Mano nyisi ni en jatelo manogen. Kiche waneno kaka no mi state burial to kata ban mano kane dichieng mane lowe ne wan gi Shuja Day Kenya ka waneno ka ker mar piny oketo ne nyaka title mimi mana jotelo mose serve a peace mar bedo ker Kenya ka. Koro mano ngama piny ogeno. Koro late ne oganda kendo late ne joera ne kiyudo ka ngato ni koro nyalo bedo mamor e thone. Kiyo historia kanyakla kata ngama ne mini ngama ne jasiki kabisa gino manyalo kelo kanyakla en ngama na tho. Sa tho ni eme yude humility mar dhano ema ngato nyalo bedo humble magore kuom wadi kata mane gin go enemies. To ma waseneno ka kata koro jatendwa motho miluongo Raila Amolo Odinga en ngano ma kata jogo mane wacho kata mane neno ni josike kata tho en ngano mane wuok kendo ne dhi kendo ne ywagogi kendo kuyo kodgi kendo kan tire gik ma familia go ne dwaro mane no nyalo chiwo kaka dhano to no jachiwoga. Koro ambe ajiwo mana duonda kwedo kaka jo Kenya mang'eny osebedo ka kwedo nikech nyaka no wach no nyore liel mane en go thurgi kono ji mang'eny osekwedo kendo mana kaka ilando kanyo no Council of Governors kotelne gi jatendgi nyoro ema nokuongo kwedo to koro waneno ka jakom mar ODM pesa ni koro wuok ka kendo koro giwang kabisa press briefing ma gen go Kisumu kanyo no kineno ka kuoyo to Emberu Mutahi Kahiga no ero segwe tao kich ne mane en jalop mar
jakom mar Council of Governors Tero Gwetao. Mano nyisi mana ni pressure moseneno. Koro tiene kata mana bura mane jakomwa Gladys Wanga governor ne wacho ni odhi chwalo motion ni mondo bed impeached wuoge komno ero ko Gwetao. Koro ma kela wacho mana ni ma elit ma wan go kaka oganda. Wan osebedo ko bedo mocked o kata mana koro thore la ka kende. Ahinya to oganda na ma koro wuok e got kane mar Jakikuyu ni waseneno kaka gidak kodwa. Osebedo no matek ahinya yudo kata mana resources monego bed ni mano ratichwa nikech wa jok machulo ushuru kaka oganda Luo mana nikech jogot gi gisebedo ka ok gidak kodwa maber. Waseneno nitiere clip moro okang'eyo ni mosenendo Migosi Raila Amolo Odinga nene kanye okang'e nene function mane to mane got kanyo ok en clip mabor ahinya to aneno kano dhi e social media mane jakom temo semo oganda na mar jogot kano kono gi ni unu ketu mana ni samoro kodwara to ke historia mar Kenya ka mo paro ne gi ni kadok bedu wuonwa to kata mana Jomo Kenyatta mano bedo founder president mar Kenya doko bedo nikech wuonwa mano insist ni nyaka gol Kenyatta mondo duka telo mar piny makendo kane wuonwa ni dwa no bed keto no we nyaka koro mano semo oganda matindo no kwero gi ni trade muneno un go koda ni ok onego bedo bedo nikech wan wasedak kodu maber owe bed ni tiyo kodu nu heto oganda chiel to waneno kata koginga chung in 92 ma no kao dichigo yudo kanene gi two vices Wamalwa ne vice ne to Mwite be ne vice ne Mwite ne wuoki Kuyu constituency ka sechigo manager lopne e chama ne mar Ford to kage dhi kura yudo ka ng'ama jalopne ne win nyaka constituency seat gi ombulu mang'eny mokalo 15,000 diere kane mano ombulu mang'eny kabisa to party leader ma jatende ma bene chungi Ford to yudo kura kema na 400 kende koro magi mana example motemo chuni ni wan kata kako ganda watim maber manade ineno kata nyocha ka Raila Amolo Odinga the late ne ker chunka ka mana Martha Karua mabe yae got kanyo kora mi kwano mawuku mane Martha yano itecha koro manyisi ni watu ganda ni pokoda kodo maber to koro manyisi ni wadoge topic mane wawuoye ni mana wacho kaka leaders iero na wacho ni achiel wabedo gi leader mar oganda ma cultural leader ka koro wan oganda Luo wan gi mar Odungiranda koro ko bedo gi political leader inyalo yudo ko oganda be ni gi party mane magiero ibiro ka wan nyisa mang'eny party wa osebedo led gi Oginga kane thought koro bang'e wadugo bedo gi Raila to wan koro mobedo no maber kabisa ni yudo ni ng'ama ne telo no e party wa mar Joluo emano chako bedo jatend en muchalo kingpin marwa seche mang'eny yudo ka kingpin weche mag siasa ge kochung'ne ne manyako bed jatelo mar party abiro chiwo example kaka koro for example got kanyo ibiro ka ng'ama gineno kingpin gi samoro en Uhuru Kenyatta to gi sani ok en jatelo mar siasa onge party yudo ka Gachagua wuon party to wan nyocha ne apo ber kaka oganda Luo ni ng'ano mane kingpin wa machalo gaiwa ma ko wacho duonde to waluwo wate Nyasaye no gwedho en achiel kendo mane en jatend party koro en double the to kore kane wan gi ker mar Luo mane losonwa kama koro gima ne kela wacho the two different levels and three different levels mag leadership ge en ni kata mana koro kingpin wakadhi mbele keche en penjo motenore gi weche ne to wadhi kanye koro kaka odie mbele en ni eto dhano ok yiere en ok bede bodrum kama ni koro idwa yiere kata ne dwa goyo mbulu en Nyasaye makele kidwa ng'e ni Nyasaye makele mana example mana winjo ka wakili otiyogo ka kano wacho ni ok gima otimore ni ok ni mokwongo timore wambe Oginga kano tho 94 ne Joluo obedo mobagni wacho to koro chimo kanye to kendo gik moko mang'eny no kethore kido ka sejego Ford koro pogore ma Wamalwa ringo gi mare odhigo rengo be koro dhigi konie makano timi yiero cha tineno ka Raila no komor gi yiero manowuok emowuoke sama wuok no Wamalwa to dong gi Ford rengo gi ni bedo kako dongo teno wuok mo wacho ni koro chako mare te me kido ng'e ni Nyasaye ma yiero ng'ama bedo kingpin kuma ne onge jino kuma en onge mana gi party no o chako mare mamare matino e mobil da sawari kamano mama ne me jiduogo o embrace manyaka jok mane okwede go oduogo motiyo nyaka kode
nikech waneno ka Wamaludu mutiyo kod tuo to ka koro gimanyo piny ma koro Kibaki ne bedo ker. Wachako waneno kata kama jok manoringe machalo Orengo gini, machalo kata Nyong'o gini manodhi moloso party gi bochako duogo moriwe. Ane aparo kata ka jok mabeseche moko ne kwede paro kiseche ka noyudo ka jok machalo migosi the late Dalmas Otieno Anyango gini ne jomo tegno kabisa kendo ni kan kendo nopogore kode paro. Tiyudo ka gire ne duogo mobil maka chopo 27 kama to nyaka Dalmas Otieno Anyango gini duogo ungana mana kode ka. Koro mano kuni ni kingpin en gima ok yier, en gima ok goye koko, ni duoke to en gima Nyasaye mayiero. Koro kata wan oganda luo kingpin wabiro mana biro. En gima kata samoro jok kata matiyo sane gi. Samoro onge kata mae. En gima samoro nyalo tuch kata ma higni 20 from now. To en be gima samoro nyalo tuch kata mana kiny. To en otuch ni en juogi. En ok otuj ne for example, Uhuru. Kawuono Uhuru onge paw. Tang'o mi inena ka kuonde mowuothi kata central kanyo. Enena ng'ama ineno ko jokikuche go miyo luor. Enena ng'ama irwako maber. Ineno kata kubire liel. Kaluo mono biro yuago migosi Raila Amolo Odinga en rwake maber koro mano kingpin koro en ok nyalare gimi nyalar en mana mowuoye gik machalo gigi party ni koro ere kaka leadership mar party dhi ere kaka idwa yier party leader ere kaka idwa yier jokombe makoro pogore mabe amor presa mane Mama Gladys Wango bedo kanyo kinyina nene owacho ko ja fwambo moro penje ni to koro what is the future of ODM leadership oburu mapod bedo party leader kosude yiero ta winjo kod dwoke to be mane ka kamba do dwoka winjo kono gini party mar ODM party maber man go organs ne organs biro romo at various level organs no biro decide ni tibi tim nango bang ko se yuag Raila Amolo Odinga koro mago gik ma dhi timore to anan mamor nikech ODM to nigi structures magigo biro mana timore kamano. Aya kapo dwa dhi mbele ko twak mara kata bedo ni wasacho ni mano governor e county ma Nyeri Mutahi Kahiga ne okwang'wono kendo wacho ni ogweyo tao kaka jalup jakoma ka duol mar governors we winjane kaka no loso motelo kod jofwambe kinde makoro no kwang'wono kuom gigo mano wacho ka no wacho kanyo ni dongruok mathoth osebedo ka dhi gwengo mag Nyanza to gin to koro dongruok osebedo ka dhi nege ka koro bende no seyo no chalo kata ng'ama ne nyiero to mar prime minister machon mapacho kata kamano kwayo ng'wono we winjane. The clip was taken while attending a burial in my home village, and my remarks were in no way celebratory. What I meant is that under the current broad-based government, we have seen skewed development and politically the loss of the Right Honorable former Prime Minister Raila Odinga sends everyone back to the drawing board. As the popular saying goes, God takes the best, and it is in this context that I made those remarks in vernacular. Let me also make it clear that the remarks I made are my personal views and therefore should in no way be associated with the community's position or any political affiliation, nor the Council of Governors. Finally, in noting the huge public interest that this issue has generated, I am taking responsibility of the real and perceived meaning of my remarks, and as a result, therefore, I have decided that with immediate effect, I am going to step down as the Vice Chair of the Council of Governors. And as I do that, I also pray that the soul of the Right Honorable Prime Minister Raila Odinga continue resting in eternal peace. God bless Kenya. Thank you very much. Wakili Dr. Maxwell Miawi winjo kanyo kapod wadwano watu wake manege weche mane Mutahi Kagwe wacho ka koro odiche maka wuono wuok oko ka koro kwayo ng'wono bende en gino ma jopiny nyalo rwako kendo wachacha ni en ok maanisha gino marach e kinde mano loso mbako romo e kit ngima mar dhano en ni jolupo kodhi lupo ka paka goyo jalupo moro to jowetene ringo ka konye seche ma paka go ng'ato ok inyier ng'ato kata kido ka ng'ato koth ogo e ode tikonye tirese kata kinyalo miye law oumorego emomiyo joluo ne wacho ni jogo matemo thiri biro mana podho ka ineno kendo lak nyalo nyieri sani lakini bang'e to in mibiro nyiero jogo kuom ndalo mang'eny nikech dup bing'eni me jawero dup jawero nyiso ni seche ma wan gi lit sani ok wan mokwongo bedo gi lit to be ok wan matieko bedo gi lit be biro mana donjore gi e sama Nyasaye oyiero
Aneno ni gima ne gavana Manyeri wacho Mutahi Kahiga en ngero matiende tut kabisa. To ken wacha kako wache no. En gima osekete paro matut, paro mang'eny. Emomiyo nyo wache kamano. But aneno ko wache e yor kisiasa. En kidienje mopogore opogore. Mokwongo onyiso ni otemo wacho ni jogo masawa ni kod ywak. To ywak gino ikelo gi ni koro gineno ni baba noweyo oganda o joma luwe e sirikal. To gin koro sani osethich gi oko. Koro otemo wacho ni jodhura dong koro neno ni gigo manche dhi kocha mana ni jalcha koro onge Nyasaye okonyo. To okane ka en wach modhi kar kendo en wach marach kabisa. Omiyo neno ka ji osegoye koko. To jalno nke jolupe wacho ni ng'eni nitie jago oporo to gi wuon oporo. Koro aneno ni Mutahi Kahiga en jago oporo. Wuon oporo ochung' toke. To piny machon bende ka wuon oporo nitie nokigo oporo. Wuon oporo koro en ng'a? Wuon oporo ong'ere. Dong kata ne wacho kanyo ni en oko jago en wuon oporo oko jago oporo. Wang'e wuon oporo ong'ere. Emineno ni kanye Nyasaye okawo chuny Raila Amolo Odinga to nitie josiasa moko nyoko dhi. Obedo gi familia be ok gioro rambi. To wadoguru chien kabisa wang'iuru kata kochakore 1978 kane Jomo Kenyatta otho. Paruru adier makende ni seche mane Jomo Kenyatta tho jaduong' Jaramogi Oginga Odinga nosegwe tao mar bedo jalup mar ker kendo ne waonge sirikal. To mano inyalo ng'iyo kaka ng'ama wasigu nikech en be ng'ama noketi nyaka detention. Kane Kenyatta otho Jaramogi nodhi motero ywak. Bang' mano kata mana machiegni ka kanye jaduong' President Moi, President mar ariyo kanyo otho, Raila Amolo Odinga nodhi dalane mobedo kata kane pod otuo magibedo piny magitwak magigoye mbaka. To kuparo adier mae ng'ama notweyo Raila Amolo Odinga in mahigni modhi 9 mochako tuye nyadiriyo. Mabe kata kit ngimane ne wuok e jela kata ka ok ber. Piny itero mos mago Raila Amolo Odinga ne wiyo wil gote. Ang'o momiyo josiasa moko pod gi ich wang' kod mirima? To in bedo gi mirima kata jalno mosedhi yweyo mabende wafuasi gigo be ok kata magi. Emomiyo anene kama. To gima kelo gini en mana ni koro gineno nikech Kenya ka ipogo lemo koluwore gi jogo mantiere sirikal kata kabila ka kabila mantiere sirikal. Koro aneno ni weche gi wuok nikech koro gineno ni jatelo mar ODM koro onge. Broad based ni kaka wanene dhi kethore. Makata lemo manyipogo gi cha ok bi dhi negi biro duogonwa. Mane ngero mana neno ka Mutahi Kahiga gavana goyo. Ogoye e yor mar siasa en mana ogoye e yor marach. Otiyo gi nying tho. Otiyo gi seche ma ng'ato tho seche ma ji nigi kuyo. Emomiyo telo mar ODM nyaka koro kichire gi chien. Nikech nyaka ging'e ni bedo be kik gininda wasigu nitie nyaka oko. Kik ginindi, kik gisikre e nindo. Gibed ni wane broad based government kata jok moko dwaro mang'eny. Emomiyo jok moko dwaro go biro tiyo odiochieng' kod otieno. Jok moko dwaro chama mar ODM mondo obed e sirikal ni. Biro tiyo odiochieng' kod otieno mondo gine ni ODM othirore mokwongo, ODM obarore, ma ODM otho. Seche ma ODM otho kata obarore gineno ni gibiro yudo wafuasi moko. Kendo ang'eyo e kit pacha na wuon ni jogo maging'iyo ni ka gidhi Kisii gi Nyamira kachacha ginyalo pogo kata ginyalo wuok gi jolup chama mag ODM. Ka gichak giringo gidhi cho Central kocha kaka Trans Nzoia, Bungoma gin gi geno ni ginyalo ywayo wafuasi moko. To emomiyo gimoro wuok ni kuzo. Akene buso jo kuzo madhi around. Kuzo ngiso ni wan wachalre. Wan gin. Koro kuzo no ema neno ka dhi tiyo mbele ka. Emomiyo jo ODM kik unindi e itu ngang. Beduru motegno nikech wasigu ng'eny oko.
ondiegi ng'eny be ondiegi ruto oko kanyo bende useneno kaka ero gi ruto e TV kanyo ibro chamu to seche mochamu mor makoro un go ni un e broad base ni biro rumo kan teko ni rumo kendo ondiegi tingeni chami maka teko ni oserumo ondiegi ok cham ngama wuotho ngama nigi teko ne kendo ondiegi no luoro kabisa ngama loko ng'e marengo cha be mochamo koro miyo kik ulok ng'eu be kik uringi chunguru kar tiendu keduru gi wasigu mana sani ondiegi tero ruto oko kanyo Wacho kanyuma kare mheshimiwa Jarante gimidwa medo kapok wadhi wach machielo. An gima wacho ni awinjo ka gavana wuoyo kuom nono. Tadire mantie makende en ni gima gavana wacho cha. Nyalo kilo kuko e piny e dakika matin sana. Nyalo mi kabila moro chak dhao gi kabila machielo. To nikech ng'ato achiel mowuoyo, dhoodno kia gima ng'ano ne dhi wacho. Omiyo anta paro ni resign nikech pressure ma jothurgi mong'iso ni gino dhi ketho nyinggi. Nitie commission Kenya kae mochung' ni national cohesion. Oluongo bwana ni ong'ise ni gimitimo ni en gi rich court. Kisha en gima nyalo kelo koko. Kendo ka ber onego bed nitere court kuom ketho mar pogo oganda ni ma oganda makama ma oganda makama. Gino nyalo kelo koko ma ji gore ma akos piny. Omiyo akwayo ni kik we kanyo dwaro duonge mapiyo piyo odhi oler gima nowacho e wach tho mar jatelo maduong' kaka Raila Amolo Odinga. Chon jogi nong'iyo ni nyathi ka ok chiem ting'ise ni Raila biro mondo nyathi ochiem. Jogi nong'iyo ni kata ka ikia timo gimoro amora e gweng'no to kidhi wacho ni wadhi gore gi Raila e bunge mwanege makna kanyo kar wadhi gore gi Raila e bunge kanyo ing'isa ni gie thuolo ni duol mar governors oseikore mar chiwo twak mar gin bende kotudore kod gino mane governor e kaunti ma Nyeri Mutahi Kahiga wacho we wawinjane. And Governor of Kericho, Governor Mutahi, were able to join physically. But the meeting just ended. It was well attended. And this is a press statement on the resolutions from the special council meeting to discuss the unfortunate utterances by His Excellency Dr. Kahiga Mutahi, Governor of Nyeri County, following the demise of the late Right Honorable Prime Minister Raila Amolo Odinga, CGH. Members of the press, citizens of Kenya, in a country where political awareness runs high, leaders must exercise both caution and deep sense of responsibility in their public utterances. Following our statement issued yesterday, we have convened a special council meeting to deliberate on the interpretation and impact of the utterances made by His Excellency Kahiga Mutahi, the Vice Chair of the Council of Governors, and the mitigation thereof. We wish to reiterate our deep disappointment on the statements by the Governor. We still maintain that these sentiments are his personal remarks that do not reflect or represent the views and the values of the Council of Governors. We therefore disassociate ourselves in toto and condemn these utterances, which were untimely, reckless, and unspeakable, especially at this time of deep mourning. In view of this, the Council has unanimously decided, the Council has unanimously agreed to remove His Excellency Kahiga Mutahi from the leadership of the Council as the Vice Chair with immediate effect. We have also agreed that in due course we will hold another meeting
where a new vice chair will be elected. But as of today, the resolution of this meeting is that the Council has passed a vote of no confidence on His Excellency Kahiga Mutai and has agreed to remove him as Vice Chair with immediate effect. The Council of Governors extends its deepest apologies to the family of His Excellency the Right Honorable Raila Amolo Odinga CGH on behalf of the 47 county governments of Kenya for the unfortunate remarks by Governor Kahiga. We continue to mourn with the family during this difficult time and reaffirm our solidarity, our respect and support to them. The Council remains available to offer any assistance that may be required. We further urge all leaders across the political divide to exercise restraint and mindfulness in their public utterances. As leaders, we must always be guided by the national values and principles of good governance enshrined in our Constitution of Kenya. May the soul of the Right Honorable Raila Amolo Odinga, CGH, continue resting in eternal peace. Asanteni sana. I thank you. Thank you very much. No. The chair is finished. That's it. Thank you. Thank you. Nyakwara Mugajuanga mana kiwinjo kanyo mano jakom maduol mar governors Ahmed Abdullahi kakoro en bende wacho kanyo ni gin kaka governors kata gin kaka duol mar governors gionge kod tudruok mora mora kotudore kod gigo mane Mutahi Kahiga governor e county Manyeri no wacho ni banga romo mane gibedo godo mapiyo piyo mano kokalo yor mbui giwacho ni nyaka sani koro gichopo e winjruok mano mar golo Mutahi Kahiga kaka jalup jakom mar duola mar governors e pachoka eto pani Mutahi Kahiga bende osewacho ni en bende ogweyo tao kaka jalup jakoma mar duol mar governors e pachoka. Giwacho ni gibro bedo ka gibago romo machielo mar neno kaka ginyalo yiero jalup jakoma manyien ka duola mar governors. Pani magi duto notimore kinde mane Mutahi Kahiga no chalo ka gima no puoyo to mano mar ogai mar ODM Raila Amolo Odinga gino ma ok norwak e yo makare ka giwacho ni mano nyalo bedo ka kelo chochni e pachoka. Nyakwara Mugajuanga yena mar mondo mi wakaw yo madundo kendo waduogo wadhi mbele ko twak marwa kik idhi mabor. Ne to kori winjo kika winj kucha koluonga ni mbabas nikech koro uneno kama ni pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere ainya Prita. Tokendo kimora more wi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako. Kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa, unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma wabedo godo kanyachiel. Okoripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie. Nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro ni umie strategy kaka ng'ani lockdown. Owe ponde toka gwam. Pinjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo
jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Kitwa mokwongo namba 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud duoko. Riuri kod Trevor Ombija, Tich Adek, Saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. The euphoria around town is crazy. Koro kwa kila mtu. Guys, Koro wanna sort all types of people. Mama mboga, Koro. Nduzi guy, Koro. Office lady, Koro. I just received my cash from Koro. Just quick and easy. Download Koro and say hello to Easy Living. Baite bwana, baite murume. We wacha bwana. Unanipigia simu saa hii? Si utafanya ni nyongo bwana. Unataka mira yangu ikatike? Ai bwana, murume hufai kunipeleka na hiyo ongea. Murume unanipeleka na ongea ya gari ni kama imeibiwa bwana. Dial *811*415# to get Vite as your skiza tune. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. The open road is calling. Your playlist, your pace, your story. And at the end of the drive, the wild heart of Nakuru. Wake up inside the park to birdsong and sunrise. Spend your days spotting rhinos by the lake. And your evenings are on the campfire under endless stars. This low season, make it a getaway with friends, or romantic escape, or a solo adventure where freedom is yours. From only 11,950 shillings per person sharing for 2 nights, View Travel brings you self-drive camps that put you right in the middle of the magic. Book today and enjoy the ease of Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com or call 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Machine ni kisekete to en automated. Kiseketo tong to koro pie mi medo ntie kama ikete pie kae for the humidity. So you wait for your 21 days. You don't go in. Machiegni kendo nyakora Ramogi Jwang e telo mogik e twak marwa e chenro mar mbako romo kinyi makawuono. Soma ne moko kuom ote ma uchwalonwa kokalo yore waduto te mag tudruok eka waduog walor twak marwa mar odiochieng' makawuono. Injinia Lazaro Kanyambok ng'isa ka ni Joyce Oduor tho Raila Odinga to ohinyo nyaka kata newsroom. Raila yande koluongo press conference to kata gazets usore. Otherwise osetimore. An koro aneno ni mondo luo professionals, josiasa kod local political analysts ber mondo wabed piny wachat our political destiny. Odhi mbele kocha ni Raila Odinga yande thrives on teamwork. Ng'ama janyiego ok wabiwene chance mondo lead oganda. Raila ne all level pap ne kila mtu kendo ne ochiko ite ne jopiny through radios and TV. Mano e kama ne okao a direction kaluore kod silly utterances from Nyeri governor magi gik ma reinforce our determinations to stick with the Ruto government. Odhi mbele kocha ni ok nikech where zaidi lakini our dignity joka ni kod ich lit nyiego kod fitina. Nyaka wan be watem effort mar
deny gi chance mar duogo e power. Mano Injinia Lazaro Kanyambok mar Kariobangi Jamaguye Kanyada. Eric Ronald bende wacho ka ino yawre Joyce an pod an gi lit nikech tho mar baba. Awuoro gima Kahiga wacho oweni kata en ndalone ok bichopo. Tho to osiko koro akwayo Joluo ni wamak ODM motegno nikech mano e odwa. Amoso min oda Mama Promise an Nairobi Dagoretti kona. Erokamano ahinya. Fredrick Osuru bende wacho ka ino yawre Joyce mosna jotelo e studio. Mokwongo an bende aoro kuyona makende ne min piny Mama Aida gi familia ne duto. Oganda Luo duto gi piny mangima. Nyasaye omed keto chuny baba Raila kama okwe. Ayie kendo asiro weche mag Mheshimiwa Jera. Odhi mbele kwacho ni ODM nyaka wamany jalno ma okoma kisiasa kendo manyalo kelo johera duto mag ODM kanyakla. An kaluore gi kaka jatend piny ne ochiwo luor makende ne jatendwa Raila bera ka wasire lwedo. Alfred Osuru an Dandora Phase 2. Okelo George bende wacho ni Okelo George ka wuok Uyoma Ragengni wacho ni awuoro wach mar Kahiga. Wacho ni to apuoyo gima otimo mar Gwetao, but that was not enough. He should be taken to court to answer some questions. Janeno bende wacho ni kata ka baba oweyowa e broad based kamano, wan kaka jo ODM ber ka wachungo ng'atwa moro mondo lar koma mar jatend piny kata ker higa mar 2027 mano Pauline Nyar Kiliti Ombei. Malaki Orando wacho ni mbaka oromo ler gem Ogongo. An Malaki Orondo kagolo pacha kuom wach ODM. Awacho ni ODM oriwre obed motegno mondo wariw Ruto 2027. To oket Jaluo DP bang'e 2032 koro Joluo obed president. Aya to Njele obed DP mano pache. Janeno moro bende wacho ni one broad based okwa wuoge oada. Aya John Ratego bende wacho ni yawre uru joka Nyanam pod wan kod kuyo mar lalo baba apoya. Baba no wacho maler ni 2027 ODM party will have a presidential candidate. Omiyo Sifuna speaks Baba's mind. Nyeri governor enja UDA party. Omiyo jo UDA ema mor gi tho mar baba. Mano pach Johnny Ratego. Aya mago mana moko kuom ote manyakora Mugia Jwang chwalonwa kokalo yore waduto te mag tudruok okinyi makawuono. Thuolo marwa bende aneno kadhika rumo. E thuolo modongo do mana matin ne Mheshimiwa Ochieng Jera nitiere wach ma ang'adi kapok ne wawinja ne gima duol mar governors ne wacho. Kata kamane wach ma ang'adi no kaachiel kod penjo machielo. Ni winjo kanyo ka jatend piny Kenya William Ruto en bende kinde manoloso liel mano mar mosenendo Raila Amolo Odinga. En bende nowacho ni duond bura mar ODM ok obi yie ne ng'ata mar mondo mi okel pogruok e ODM. Ka bende wacho kanyo ni ODM either obo bende sirikal kata obo loso sirikal mabiro e pacho kae. E pani jatend piny William Ruto nyalo timango mar tego duond bura mar ODM gi sani mapod wantiere e kuyo bang' lalo gai mar ODM. Mheshimiwa. Joyce erokamano samane odhi e yweyo natemo wacho ni jothurwa ni chon kane ng'ato dochung' e piny mar got kocha to nyaka ne gibuog jopiny gi wach mar Raila mi yany Raila kabisa eka ng'eni ni ng'ama thuon iri. Sani jakom mane gi anyacha koro onge, koro gidhi giting' jopiny mondo yiergi. To owadwa Monyach owacho gimoro kae ma king'a mar rango mabor tibo nene ni higa mar 2007 kane watiyo gi jolang'o nomiyo baba kura madhi 87 to 90% mona yombogono momama kom. To kanyo watiyo gi ker manyoro wuok mugen muluor President Uhuru Kenyatta, kura manyo miwa kaka manyadhin baba ok ne kal 20%. Koro Joluo ng'e nito ere kama ber kodwa. Tado ngiso jothurwa chama ni kod structures, chama ni joma riek. Akwayo ni mondo nyose mi oburu teko mar chung'nwa kaka jatendwa, wamiye thuolo, wamiye lwedo ka wang'eyo ni obiro tayo maber. To itoke kanyo nitie jakom mar chama iluongo Gladys Wanga.
wasire uru ikichene mama maka neno to ng'eyo negotiations gimoro amora mabiro kaluo kodhi mesa an gi geno ni obro yudo nyaka dhoudi moko ma support chama wacha to gima kwayo oganda na ni yie uru wariwre uru Raila Amolo Odinga nen Raila nikech oganda wa nyoriwre toke momiyo dhoudi moko nyalo join wan nikech wariwore ka wapogore to joma ntiegi biro ringo omiyo teko wani kuom riwruok ka wariwre tok jatendwa ma en Oburu Oginga to ji pod biro herowa ka wamako mama Gladys Wanga motegno ji pod biro herowa nyoro Ruto wacho gimoro ka wan e liel ni ka mochung'ie ok bi yie mondo ng'ato par ni ka ODM ringo lalgo gimano temo timo mondo ng'iso ganda luo ni jomoko nyalo paro ni pache en maketho ODM mondo UDA mare cha motingre malo otemo ng'iso ganda wani abiro kae mondo ng'iso ni an kodu elite an kodu e kuyo to mwandu be biro rito mwandu mokongo en ODM nikech jingeng marango ODM no mama na studio ami yera nyisi ker mar monyocho wuok machiegni nyen kacha ne ntie Nyayo ne nyaka bang iko ndio osiep ne otho mano konye komoko lakini bende en gi kwande moko mbele kae okode chung president en pesa moro ngi nyithindo modwa gero dhi malo koro nyako medo gore matek kabisa obiro rango kucho giluo mondo sire ema Ruto wacho na biro chungo gandani abo chungi chamauni ngato ke kwale ring kode joma paro muke mana kaka wakili ne wacho ni ndalo moko ne kode for Kenya to Odinga no to owewa opposition ji no yake mutongi murumo koro Jakom owewa serikal to won serikal wacho ni wang'eno ko bi yake matongi aburo rite mondo chung motegno maka wadhi e yiero tamor gi engineer Lazaro wuoyo motegno ma jothuro ko winjo to winji to kabi chayo wuoyo ma joni ratego ko wacho ni Sifuna wuoyo nikech en jagoro machama ni Jakom no ore nyiso kama otelo ni we ng'igwe Jakom wacho ng'igi ma Jakom timo chama ni kotu kode to biro dhi kaka macha no wewa omiyo nyakwa make motegno waluruto nikech ok obigoro jowa kami chieme ni dhi moko mach kama chiero samo ko nyalo go majno kama antie serikal ni akwe joni lo wanga akwe joni lo Oburu Oginga mondo wariwo kando wakamro chiel chiemo mbele kucha wanong thuro man negotiation kendo but for now one it talk William Samoei Ruto kaka president to koro mumbulu mabiro cha be wachungi toke mondo ganda wa onwang dongruok make ma governor cha wacho ni ononka iro kamano Beno Nyacha in korka kodi kaka jatend piny Kenya William Ruto no wacho ni adiera enobo bedo kochung e tok duond bura mar ODM mondo mi oneni mano eling'anya mar Raila Amolo Odinga weyo kendo tayo duond bura kumpulu mar higni 20 kendo gino mayot ahinya kendo otemo matek mar mondo mi oneni ODM ni ema osebedo duond bura maduong' ahinya kendo mosebedo kuom kinde pacho kae jatend piny Kenya William Ruto nyalo timango mar mondo mi ODM bedo kumoro achiel to joma seche moko wacho dhok mopogore winjo bende timo ne giango ero kamano Joyce yiena duoki ma kaka jalony mar nono siasa kika duoki ma kaka ja ODM koro gilony na mar nono siasa adwa nyisi ni kaka ni neno migosi William Ruto wache cha eliel kani ko Jakom mano te kako dhi dong nyaka 2027 ODM nyalo mabedo gi issue bang 2027 awacho manango awacho mani mar nitiere gik mopogore ma migosi William Samoei Ruto nosechako timo gi Jakom kendo wan kata kaka oganda mar ODM to kata kaka oganda ma joluo nitiere matunda ma wasechako yudo e uhusiano gino kaka ne gin kanyakla ni neno ka ker ne wacho ka ne liel kachacha ni achiel kuom giko mane gi wacho gi Raila mano gombo ni owach kapok oket Raila bur kapod Raila ni kanyo oneni sanduk kanyo en ni ne gidwaro ni gigol Kenya e level ma Kenya nitie sani miluongo ni third world country gidwa ni giter Kenya e first class country ni to ma ne miyo ni gibedo gi winjruok moro ni kata leaders mosetiyo Kenya kama sani onge office machalo migosi Uhuru Kenyatta nimbe gikel e fold
mano wacho no kanyo ni bang'e no kata mana Ruto noromo gi Uhuru makata en Raila oromo gi Uhuru ni to plan mane gin go mameja en ere kaka idwa gol Kenya dhier mar bedo klas mar adek pinje tikete klas mokwongo e pinje. Koro ma nyisi ni Ruto gi Raila already ne tiyo kanyakla. Momiyo yie gi gima jalup jakom Jera wacho ni wang'e gima Raila nosetimo. Wawe ng'iyo gik miwacho. The rhetorics ok bi konyowa. Adiro makende en Raila nowe koseketo oganda ODM to kendo jaluo e serikal. For the first time in the history of this nation, nyochi neno ka parliamentary group meeting bedo. Ma parliamentary group meeting en gima jokanyo no mag serikal matiyo no luongo jotelo mane bunge kacha to go mbaka to gi pass resolutions ka gidwa tero gi mbele. Ne waneno ka for the first time ODM iwacho ni ne opposition Azimio obedo gi parliamentary group meeting kanyakla gi jo UDA. Kendo nyochi neno ka en bura manyaka Raila no dhiye nyaka migosi Ruto no dhiye. Koro gima ng'eni Ruto wuoyo kama chacha to nikech ong'eyo ni stability mar this country odwa no time to nyalo mana time ka ODM is one of the major political parties ok pinge. Koro obiro tiyo gi teko ne te. Anyisi ni siasa ka gima Raila timono maber ni chama mar ODM ka Raila no weji thuolo meiye kanyo nitie jok mawuok mathuondi mabe ok rach machalo Sifuna gini madwa mane gini giwacho paro mopogore gi jomoko mano ok rach. Ana nyalo mana kwagi ni gibiro bedo thuondi within the system mar ODM. Tungege go paya within the ODM ka gibiro bedo warriors motegno. To ODM kanyo Raila we ko create no be jok masoba manyalo go mbaka gi piny matimo negotiations. En mane gimomiyo kelo story moro mijo ko ni bedo jotelo ting adek. Jatelo mar Kingpin ma en Nyasaye mayiere. To kata gi telo mar telo ne oganda machalo Luo Council of Elders mar Odungira en be Nyasaye mayiere. Koro kan tima political leader. Koro wanyocha ne apo ber ni mar political leader e mane o double up as Kingpin. Nokawa thuolo mang'eny kech mana kaka goni history mar Raila kobalo mochako mare from 95 kocha ko biro 96 7 ka oduogo bedo mana Kingpin almost kema 6 years later mano tuoto e ka koro joluo no ochalo ng'amore mobedo kamoro achiel ka achiel kod wach timo gik ng'isa ni wadongi dak ang'wen kende ero kamano koro anado kwayo ODM kama especially the leadership mar ODM nyocha ne wang'iyo ni gimoro amora moyudo kaluo gimoro amora moyudo oganda mar ODM Raila manyocha kwayonwa kata riyonwa. Sani the leadership modong kata ka en oburu genga makoro pod mako party leadership mako jolo to kod mama Gladys Wanga momako bedo jakom mar party gine makoro wakwayogi ni gi rise to the question girere mapiyo piyo mondo gibed ni gik mocha Raila timo ne luoka gibed ka gitimo gibed ni itgi ni oko kamoro amora ma gichigni gi ker matiyo seche te mondo gik mane Raila timo noka gine makoro gibed ni gitimo no to alamo ni Nyasaye chieng' moro biro mamiyo Kingpin machielo to gisani to jo ODM odwa to achiel kaka Raila na wachicha to kanyakla mar oganda ema miyo oganda yudo gimoro. Koro ODM kanyo mobedo wabedo ngi Ruto kanyo wachi bedo kiani wambo dwar position wabro ngi after 2027. Ero kamano ahinya. Wakili Dr. Mia wa wachni mogi kachiel kod pachi kod dore kod gima jatend piny William Ruto nyalo timo mondo med tego duond bura mar ODM ka watieko. Mano penjo maber ahinya. Mokwongo wawuoye kidieny ariyo nitie ODM ka to nitie UDA ka to giungore to gikomo sirikal. Koro ng'ato nyaka tim mana partne. Wachak gi ODM nyaka bede achiel, nyaka gibed kanyakla, nyaka gibed gi riwruok, nyaka gibed gi duol achiel. Kawacho ODM ok awach ODM mar jukor ka joluo kende. Kawacho ODM koriwore gi gwenge duto ma Kenya gi dhoudi duto ma Kenya manie ODM kendo wang'eyo gi ok anyal kwanogi. ODM ni Nyanza, ni Kisii, ni Coast, ni Masai, ni Turkana, ni Kakamega, Busia, Bungoma, kila mahali. Seche ma wan kanyakla kod achiel manyiso ni wan gi duol motegno man gi mijing'o ma kata ka ji ombede mesa ting'eyo ni to kweth maduong' cha ang'o miyo idwa miyo gi mana bam kende ok omiye bea bam to gi bat. Ang'o miyo kweth cha udwa mana miyo nyimbech to ban modong' ka bam nodwa miyo ng'ato ji to bedo ka. Mano gima wacho. Kocho dok korka ker mabe otelo ne duond bura miluongo ni UDA. Embe gima nyako tim ma nyako ng'e pache. Kadiponi ODM obarore mong'injore matindo tindo to kata en odhi yudo matek mbele ka. Koro nyako ti juu chini okinyi kod odhiambo moneno ni gimoro amora monyalo timo
otim mondo ne ni ODM obedo kanyakla mana kaka Raila Wecha sani nyaka 2027 eko bro yudo jogo eko bro yudo ombuch jo ODM te to kata mokalo kanyo. Koro gima nyako tim en ni kata kadipo ni pesa onge nyako migi pesa, kadipo ni tulo wuok nyako luong gi moket gi kanyakla to tagi ata mus nyako wachop 2027 to kapogruok owuok kare ruok onge 2027 nyalo bedo matek ne ker William Ruto. Mana gima neno. Koro duond Raila te mabiro mana rewoji nikech ando gima pogo waonge. Koro embe duond Raila no oti matek omiye mijingo gi yore duto sani nyaka wachop 2027. Ero kamano Nyatera poka mi thuolo mar wacho wachni mogik mana mapiyo piyo. Wach mogik mara yot kabisa. Oganda wa uneno kaka gono Siboi etho jakom. Koro ngiso ni nyaka uriure ubed gimoro achiel warome buche wa e gwenge kamoro amora mondo ngiso oganda wa tekowa ni riwruok marwa. Kutimo mano to jakom kama oninde cha odhi bedo mamor. Akoyo gi kwe kabisa ni nyaka wamakre motegno wakonyre uru joma nitelo malo kae marmo gi President Ruto konyuru nyithiwa miyo gi tije mondo gibe gikony jomoko. Ageno ni Nyasaye biro keto kama ber kako oganda osenyiro moromo to sirikal kik wawuogie. Uto ne wathulo ber ndiko jowa tije ministers ndiko jowa PS nyaka murito bunde timono mulo en amno nagi muchung ne stima en mano nagi mano thulo nyaka ne pok no yudo kuye kiko gur oko omokuru kai. Ero kamano inya mheshimiwa Chieng Jere, ero kamano inya Beno Nyach kachiel kodin wakili Dr. Maxwell Miyawa kuom kauthulo mar okinyi makawuono ubi wariure kodu etwaka. Tyson Juma bende wacho ni Joyce ngat madwaro kao ka Raila nyaka yie tweche odang'ech kamiti eka oduogo owachnwa gimo ikonwa. Unyiso kanya ni biro ng'eyo ni wuoth bora podi sachona gigolo paro ewi chung mar ODM. Mano ote mar Tyson Juma. Nyakora Mugejol gikanye mwachopo gode giko mar twak marwa ichendo mar mbakoromo kinyi makawuono kendo ageno ni duond bura mar ODM biro bedo kariwore kanyakla mar mondo mi gimed bedo motegno kata bang' tho mar ogai mar ODM Raila Amolo Odinga. Nyakora Mugejol gibed kod odiochieng' maber e lo jowetena mano moriwo Cleophas Oluoch kachiel kod Sharon Ong'ao manantiere godo kawuono wagonero kamano ahinya kuom bedo kodwa e twak gi joma moko mano jakamera marwa mar odiochieng' makawuono nwantiere kae kod Mdawida kachiel kod joma Kaduola director marwa mar odiochieng' makawuono mano Stafford ng'ama ntiere graphics Clinton kachiel kod ng'ama nitiere TX mano Liz wagonero kamano ahinya. Nyakora Mugejwang' ibed kod odiochieng' maber oriti masani nyinga Joyce Oduor. Ne to kori winjo kika winj kucha koluonga ni mbabas nikech koro uneno kama gi pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Ana area ina prita. Tokendo kimora more wi mora. Na sasa